Joyce Oduor dichi makawune matayo chendo mar mbaka oromo. Mbaka kawuono Sharon mbaka kawuono dwa tiarore kalure ni en mbaka mabende jopiny gombo winjo ni omenda ni mar Hustler Fund to nyalo konyowa e yo machalo nade. Noselanda yanga ni omenda mani biro chak chiu kochakore kata ibiro sidha yanga kochakore tarik 30 dwe mar 11 higani. Mano motelo ne kanyo mabende jatend piny Kenya nosingo ni ento biro sidhe tarik 1 dwe mar 12 higani. Mak mana no omenda no nyaka sani matin mogik en 500 mang'eny mogika en shillings 50,000 kind omenda 500 nyaka shillings 50,000 nyaka Ramogi Ajwang en ohala mane mabende inyalo chako godo to bende nyalo konyi e ting'o malo kata jolo ohala mari e yo machalo nade. Mane penjo mane twak mabende wabiro bedo godo kae in kaka japiny ma in hustler neni omenda makamano ok oweyi oko bed kod ikruok makare. Ket gigo duto mabende owach ni onegi bed godo mar mondo mi yud omenda makamano mondo chieng' makore isidhe yanga kiki dong' oko kiki chak ywaka no omenda makamano akia ni miyo joma wuok e gwenge mage tiweyo joma wuok e gwenge mana mano omenda mibiro mi jo Kenya duto mabende nitiere kod ohelni e pacho kae. Ichako oronwa ote mari kokalo e namba mar 33600. Facebook kacha kaka pile biro yudo wa live Ramogi TV, Twitter @Ramogi TV. Ka an bende nyalo tudri koda e Facebook page mara yuda Joyce Oduor, Twitter handle @JoyceOduor_. Nyako Ramogi Ajwang sami tudri gi Joyce Oduor, tudri koda bende mbui mara mar Facebook, Twitter, Instagram, TikTok duto te nyinga en Sharon Ong'aw. Koka mano machiegni nikech ma en ropiny. Mokwongo we wayud thuond weche manyien. Moro ma usika gi gedo ni ng'iuru kanuni mag gedo mondo kikwa ket ngima jo Kenya e yo marach manyalo kelo keto ngima gi atari. As president, I will not participate in mutilating the constitution for purposes of serving selfish, personal, parochial interests. National Treasury commits to disburse Kenya shillings 2 billion to the NGCDF every week. Machiegni eneno weche manyien okinyi makawuono nyinga Joyce Oduor. Ikruok ne yiero jotelo madhi chunga e lo Kenya e od bura mar pinje Afrika ma ugwe IALA koro nie tielo mogika. Jogo ma wala gi duonda buche ma opogore ne odhi nyime gi sero ombulu kuom jod bura ka jatend Kenya William Ruto bende ne obago romo gi jod bura mag UDA. Chris Owino nigi ler mar wachno. E odiochieng' mogik mar sero ombulu e od bura, jogo man kod gombo mar bedo jod bura e od bura mar pinje mag Afrika ma ugwe IALA okaso campaigns magi. Riwruok mar Kenya Kwanza e bwo telo mar jatend piny Dr. William Ruto oromo kendo puodho nyinge 5. Nyinge mane UDA owalo ne gin senata machon ma Mombasa Hassan Omar, jaod bura machon mar kaunti ma Nandi Zipporah Kering, senata machon Mogwel Falmada Amin, David Ole Sankok kod jagoro machon mar duond bura mar URP Fred Muteti. Kata kamano, jotelo mawuok e masawa mar Kenya ok mor kod list makamano e gino magiwacho ni obol gi tenge. Kwa hakika wale wamechaguliwa wote 5 kutoka kwa Kenya Kwanza, hata hakuna moja wa milima. Mheshimiwa Kiringo alienda, Mheshimiwa kijana kulikuwa na Karaho, kitu kama hiyo, hata yeye hakuchaguliwa. So lazima tupate at least kutoka kwa Kenya Kwanza na hata kutoka kwa Azimio tupate mtu ya Mountain. Hiyo ni muhimu sana. Nyaka eseche mawadhi e amo pod romo mopogore ne dhi nyime kin jood bura mawuok masawa e chenro mar gwelo achiel kuomgi. Kuna malalamisho hapa na pale ya kwamba watu wa Northeastern wamepata mtu wao, watu wa Rift Valley wako na mtu yao, watu wa Coast wako na mtu yao, lakini kukawa mambo watu wa Mlima wasema mtu wao alikuwa Bwana Karobia na pia hakuchaguliwa.
na pia mbunge wa kutoka upande wa kule pande ya Meru pia hakuchaguliwa, na ikawa sasa wanajadiliana kuone vile mambo kesho inaweza endelea. Romo mokwongo otimore apisi mar jalup jatend piny Rigathi Gachagua mar chwalo ng'ur margi thuolo machuok bang' romo ma otelne kod jatend piny William Ruto e kar jot maduong' mar piny owacho. Kwa hivyo naweza sema kwa wakati huu majadiliano inaendelea, kwa sababu watu wa mlima wanasema wao walichangia pakubwa sana katika serikali ambayo inaongoza, na kwa hivyo lazima wawe kwa mstari ya kwanza. Kama mambo ya viti lazima pia wafikiriwe zaidi. Kisera mar ombulu oka uchung' mar gwenge mopogore opogore ma ok mar duond bura. Jo od bura ma Kenya Kwanza kod Azimio la Umoja mawuok e gwenge makadho wadh Nam Chumbi oriwore kanyakla e tok Suleiman Shabal, Hassan Omar kod Fatuma Gedi. Piny Kenya nigi thuolo 9 e od bura mar Iala ka UDA dhi chwalo jo od bura 5 ka Azimio to dhi kawo jo od bura 4. Moko kuom nyinge ma Azimio ochwalo e od bura gin Winnie Odinga, Kennedy Kalonzo, Suleiman Shabal, Kanini Kega, Fatuma Gedi kod Jeremiah Kioni e kind mamoko. Kwan mag Azimio la Umoja, ODM owinjore oyud lemo 2, Jubilee kod Wiper to yudo lemo 1 moro ka moro. Wenge duto koro dhi ng'iyo od bura odiochieng' makiny e kinde ma jo od bura dhi goyo ombulu mar yiero jo od bura 9 madhi chung'ne piny Kenya e od bura mar pinje mag Afrika ma Ugwe Iala. Mabiro kata doko ni jo od bura mag gwenge mag masawa mag duond bura mar UDA ok mor kod list mar Iala ma ogol kod duond bura no. Chris Owino, Ramogi TV, Parliament Building, Nairobi. Nyakora Ramogi Juanga yiero makamano mano yiero jogo ma olap dhogi ndonga ne kom od bura ma Iala timore odiochieng' makawuono e od bura mamalo, kendo chenro makamano wabiro luonu, wabiro kelo ni achiel kachiel mar nyisi jogo mabende hapgi nyalo luara mage kin ji 9 mabende igeno ni biro donjo kaka jo od bura ma Iala. Kawadhi mbele en ni speaker mar od bura mamalo Moses Wetangula ochungo chenro mar piedho jogo manyocha walne lemo mag jogoro mongirore e migepe mopogore opogore. Okang' makamae obiro bang' doho golo chik mar chungo chenro no kaluwore gi bura ma ochwal gi riwruogo kinde mar LSK ma wacho ni ji mawal ne lemo makamago ok ochopo kar dwaro mar chik. Walter Nyambaga nigi lipodno. Speaker mar od bura mamalo Moses Masika Wetangula ng'oko chenro mar piedho jogoro mongirore mag migepe mosebedo kadhi nyime kuom thuolo mar ndalo 2. E barua mane ochwoe kogno kod Moses Masika Wetangula okoni chenro mar piedho jogoro mongirore biro chung' nyaka chiw ler, kendo kamiti mag od bura bende kik dhi nyime kod tije mora mora mamulo chenro go, e kendo kamiti mane osetieko dayo dho jok mamoko kik dhi nyime kod loso lipot mipedhe nyim od bura. Wetangula ochiko od bura mondo rang malach ng'eto mar dono. Wetangula otimo ma bang' do mamalo golo ng'eto mar ng'oko chenro mar piedho jogoro mongirore. Barua manyochoye kogno kod jang'ad buche Nzioki wa Kamau okoni mondo chung chenro mar piedho listi mag ji 51 madwaro lemo mag jogoro mongirore. Okang' mar do biro kaluwore kod ng'ur mane ochwal kod riwruok mar okinde LSK ma wacho ni list no ne ok ochopo dwaro mar katiba. Kachiel kuom weche mane omi peke barua no ne en rem mar chopo kare dwaro mar nywando oganda kata dhoudi duto e lemo mag piny owacho. Members, we still have Walter Nyambaga, Ramogi TV. Migao mar omenda koro oketo fuong'ruok ne jo od bura bang' yango ni omenda mag CDF ibiro chak chwalo ka sani lalruok pod ne nitiere kata pod ne itimo kin migao no gi apisa Attorney General Justin Muturi. E report ma ochwala ne od bura, migao mar omenda wacho ni ikruok mar chiwo omenda ne aguch omenda mar CDF aponi Attorney General ochiwo ler mar puodho chenro no ma ok dhi ataro gi chik ma yande ogola gi doho mar kwedo CDF. Report mar migao mar omenda lero ni kuonde ute bura duto 290 owinjore oyudo omenda makao riwo to romo siling biliona 44.2 e hik omenda ma ochakore dwe mar auchiel higani. National Treasury has therefore requested for the legal opinion of the Attorney General on this matter, and in particular the implication of the Supreme Court decision on the utilization of NGCDF budget for the financial year 2022-2023. The National Treasury has, however, not received feedback from the Office of the Attorney General.
Finally, subject to the legal advice from the Office of the Attorney General, the National Treasury commits to disburse Kenya shillings 2 billion to the NGCDF every week, effective the week starting 21st November 2022. That statement, Honorable Speaker, is from the CS National Treasury. Jatend piny Kenya William Ruto koro wuok oko ka oseyo paro moro ma osebeda ka ichwalo gi moko kuom josiasa magdwaro ni tim lokruok ne katiba mondo mi kik keto badho ne jatend Kenya laro lemo makamano nyading'enya. Ruto ma oloso gi jod bura mag duond bura mar UDA wacho ni en owuon oketo maino e timo dongruok ne jo Kenya ma oketo ich lach e telo. Ruto dwaro ni jod bura okadh mana chike mabiro konyo e jiwo dongruok ne jo Kenya. Make use of the floor of the House, make use of any other fora to make sure that you push the agenda of your political formation, you push the agenda for your constituents, you push the agenda for your government while enjoying that freedom. And I will not ask anybody not to say whatever they want to say. But on matters changing the Constitution, I want to tell you that the discussion on changing the Constitution for parochial, selfish, personal matters is no space to go. I want to be very clear that as president, I will not participate in mutilating the Constitution for purposes of serving selfish, personal, parochial interests. Jopiny ogolo pachgi ewi chike ma oketi mondo ota chenro mar chiwo hola mar agulu mar Hustler Fund. Chik matamo jopiny kao hola moheo siling 50,000 en mano machalo ni okomoro moko kuom oganda manyocha geno yudo hola mabopa. Walter Nyambaga miyo mathoth. Bang' tend Kenya Kwanza ketayanga ni piny owacho mare dhi chwalo omenda mar jolo jogo ma yuto gi ni piny e kod omenda mar Hustler Fund. Pesa magulu mare mar hola mage idhi yaw tarik 30 dweni kakoro yangore ni idhi chiwe bwo chike kachiel kuom chikego en neno ni hola matin mogik ichiwo maromo siling 500 eka hola maduong' mogik ibiro dhi chiwe siling 50,000. Mano ka irango nyalo mar jakao hola e duoko holano. Nyinyo ma idhi juogi holano en mar 8%. Okang' mar keto chike kwan mar omenda mowinjore jopiny ohol, jopiny manigi dwaro mar kao hola medo golo pachgi e kaunti ma Kisumu. Moko ywak ni helano koro nok mohewo dwaro margi. Hustler Fund mogol nu 50,000 ok nyal romo nikech sani ana uso oduma, bech oduma oidho. Koro ka president wanyalo medowa pesa, wanyalo faulu maber. Ne wageno ni Hustler Fund idhi miwa pesa maber manyalo konyowa loko ohala. To ka koro wawinjo wach mar siling 5,000 ni, siling 500 ni chakogo, onge gima siling 500 nyalo konyogo kata mana jabul oduma. Kaka wan e group moro mar loso recycling, koro komiwa 50,000 no, 50,000 no nyaromo wakata medo product kata ko akawe loan. Kwayo wani omedwa kata giko chopo nyalo chopo 100, wachake gi 50 to kata to 200. Kiwango mokete godo eman piny ahinya kalure gi maisha mantiere kata ma wasani japiny neno. Piny oidho matek, gimoro amora oidho matek, mafuta ni malo, weche mag dak kendo ni malo. E kaunti ma Migori, gedwaro ne jatend piny William Ruto yar malacho omenda no. Akwayo mondo pesani kapok ochiwe to ng'i jopur asa pesani ochak gi jopur man piny kabisa. Yo mikawego kapok gikele ni kamano to Hustler Fund ni biro chopo ni orem mane lwet jok mamoko mani malo kata jok mamoko manitiere town gibiye rural gibiye gweng'. Wabro duoko pesa no ero kele akela kose ng'e ohala mitimo gi kaka itime odhi donjo kare wadhi
tiyo gi pesa ne yo makare, wadhi duoke nikech wang'eyo ni en loan. E boma ma Nairobi, e paro mopogore mag weg magawa kod johanda swekra kanyakla kod kuonde luoko nyamburko ni kod paro ne piny owacho. Hiyo pesa kwangu mimi ni pesa ingine kidogo sana, whereby hakuna biashara unaweza anzisha na 50,000. Hata sukuma peke yake sioni unaweza fanya biashara sukuma na 50,000. Mmoja labda ya kulipa tu rent na kufanya chakula wiki moja ama wiki mbili. Sisi tulianza na pesa kidogo sana. Hata tukiapata mtu wa kutupatia 50,000 tungekuwa bali sana. Kama mimi sasa tuseme mali nachukua imiwa, nachukua nausa ndio naenda nalipa. Lakini nikipata 10,000 nitanunua yangu ndio sasa nishereza kimaisha. Kwa maoni yangu, kwa hii pesa yenye president anapeana si mbaya, ni mzuri. Sababu unaweza kuwa unatafuta 10,000 ya kuinua kazi yako na ukose. Lakini ukipatiwa hii 50,000 ni mzuri sababu itakuinua. Kwanza kama umeingia kwa sako. Ojeleman kod sironyo mar chako ala pacho ka koro kwayo piny owacho mar Kenya Kwanza mondo yomedi omenda mar Hustler Fund. Kage ywak ni omenda no, kata mana chudo mar osuru nyalo mwonyo te. Walter Nyambaka, Ramogi TV, Nairobi. Seche gi ma piny owacho timo ikruok mar sidho ayanga agucho muoma mar Hustler Fund, mogo kuom jodaka ma Mombasa dwaro ni piny owacho oket ler mayango ni Hustler en ng'ama yuto mare romo nade. Gikoni nyaka sani onge ler manyiso kiwango mar jogo monego kaw holano, kaluoro margi en ni moko kuom johala kaachiel kod joket mwandu madongo kide kaw holano kendo geng'o ne jopiny ma yuto gi ni piny monego bed ni omwom makamano konyo. To ni mar jo-Islam osebedo ka holo omwome bengi ma ok gijuog gi nyinyo kata interest. Gikoni piny owacho nyaka to koro chiw omwomgo ne bengi mag jo-Islam maluwo chik mag jo-Islam mondo mi gin bende gikaw hola makamago. Ne giloso Mombasa e romo mane obagi mar kaw pach jopiny ewi aguch omwoma mar Hustler Fund ma ichan sidhi ayanga e giko dweni. Tumeamua kwamba tutataka kujua ile base ya Hustler haswa ni base gani, kwa sababu Hustler si mtu mwenye milioni 30 wala sio mtu mwenye milioni 3. Hustler ni mtu mwenye pengine labda kwa mwaka anaweza kutengeza 100,000 ama 50,000. Kwa hiyo katika masuala makubwa yaliyotokeza kwamba tujue haswa kitengo hiki kimekiwa Hustler ni mtu wa aina gani. Tukishapata kujua hayo, tutakwenda mbele na kujua kwamba ni mikakati gani itatumiwa kuhakikisha kwamba wale mahasla wamepata access. Watapata access kwenda kama kibinafsi ama watapata access watakwenda kama vikundi, kwa sababu hapa katika haya mazungumzo ni kwamba ukiwa na chama unaweza, ukiwa miaka 18 na zaidi waweza kwenda kuomba huo mfuko fedha zake na kufanya biashara. Na sisi sote tunajua kwamba Waislamu hawataamaliani na taasisi yoyote ya interest, kwa sababu interest ni haramu. Lakini je, hakuna model za Kiislamu za kutaamaliana na finance? Zipo. Kwa hivyo tunataka Hustler Funds wazipe uwezo First Community Bank, Gulf African Bank, Dubai Bank, hizi banki za Kiislamu zipawe uwezo wa kutaamaliana, kuwapa loan Waislamu kupitia Hustler Funds wakitumia model za Kiislamu za murabaha, mudharaba na musharaka, na hizi zina faida kubwa zaidi kushinda interest. Nyakora Mugejuanga gikanyo mwachopo godo e giko mar weche manyeno kinyi makawuono akawachno mar Hustler Fund bende ma wabiro goyo mbaka kango chopo kanyo sa adeka marokinyi e chenro no mar mbaka oromo. Benani no kamoko kuom osendiko no e Facebook kacha kama wantiere live okinyi makawuono. Vitalis Ochieng wuod Gema Karari wacho ni asebiro kodu akane chenro maru mapile kaluwo chenro pod lit ahinya kaneno thoe matimore kuonde ma oganda odakie gi monj mag njore ma jonjore ni godo timo godo ne oganda. Akoro penjo na en ni tend arita ni kanye do iwacho ni maundu podi medore ahinya e pacho kae. Kabendo wacho ni mar ariyo podo medo timo mose ne joma podi medo yudi e orofa manyocha olwar piny e kar daka ma Kasarani. Nyakora Mugejuang wach makamano bende pod wabiro medo luonu kendo wabiro ng'isi ni san nyaka sani koro chenro mag menyo ochopo kanye. Yiena mar mondo mi akaw yoyo matin gi kanyo tok yoyo marwa nyawadwa Sharon Ong'ao biro donjo kod nonro mar gazet. Kik idhi mabor.
Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. Machiegni jahera mar chendo mar Penj Laktar kokalo Ramogi Tv kamwacho ni ngima en mwandu. Hi sasa, I'm also Ramogi TV. Welcome Big Knife. Ng'eyo makare kaka pien dendi chalo en gino mowinjore kendo makare minyalo timo ne pien dendi. I've done a couple of multinational bike trips. I've done like a lot of Nairobi to Cape Town solo rides. I've been traveling for more than 12 years, but it's just that I haven't been putting it out there. For me, without bike, I don't know, I can't stand even 2-3 days. If I go safari or something, I can't stand like a day or two. So lot of options for you, but bikes for me anytime. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Manakamanya kwa Ramogi wanga dakika en 28 tok sa 12 mar okinyi mana kaka pile nonro mar gazet chako mana kwa seche ko weche manyien mabende okinyi makawuono okel kod nyawadwa Joyce Oduor mana kaka nono gazede 2 to gazede makamagi waja nono gi jofwambo okinyi makawuono mana kaka pile wantiere gi gazede 2 Daily Nation gi The Standard okinyi makawuono antiere gi jafwambo mongere kaka Eric Okeyo Kizito chonade achio makare Sharon odokero kamano Nyasaye momiwa thuolo makawuono nyidhe manyeno ka nyidho koro lwasi bendo kwe kalore ni nchi wan gi midhiero mar oro kage kacha koro lamo Nyasaye mondo omede choro lwete ochwe maber to gima wuoro kendo ni yiga dhi karumo to sama yiga dhi karumo ni nitie jogo manoketo lek kata iluongo ni New Year resolutions to siefna moro en wacho ni kochopo chak higa mar 2023 nodhi nyiewo mtoka to kona penje to bende setimo ikruok makare en okoni chose nyiewo tamba miye godo kiyo ose nyiewo koro penj mano okona ni mage gik matek nyiewo ni osechako ng'iyo nyaka gi jo mechanic ma jolos mtokni kaachiel kod jok ma uso mafuta mano koro nyiso ni ranyisi mar ni ochiegni nyiewe koro Sharon gima wuoro ni lek moko ntiere ma nyamiyo ibugri kata e dier nindo gotieno migwe korot matek ahinya. Chako ber koka mano amor ni chopo nyakoro mga jongo tieno makawuono mabende na piny rugodo odiochieng' makawuono koth ochwe otieno tulu mano buore Nairobi pod ochwe nyaka gisani koka mano wantiere ka mar kelo ni nonro mar gazet okinyi makawuono thundu wach mabende aneno kochiwe The Standard gi Daily Nation opogore Daily Nation to koro oparo mana chenro mag laptop ahinya e kinde mabende nwantiere gi kweth mar Jubilee mabende noriwo Uhuru Ruto mano kinde mabende negisero ombulu e higa mar 2013 negisingo mar chiwo laptops ne nyithindo mantiere e class 1 nyithindo makamago sani nitiere e form 1 kata kan makamano chenro makamano nokodhi nyime wacho ni laptops nonyiew mar kwano omenda maromo bilion 32 mane nokomi pek kanyo weche mag yala bende nokomi pek kanyo neno Winnie Odinga mabende nyaro gai mar ODM Kalonzo Musyoka mabende wuode bende ni kanyo mongere kaka Kennedy Musyoka gin mana moko kuom jokanyo kata mana Uganda mabende nowal mabende yiero margi itimo odiochieng' makawuono mano mar yala bende jot Orofa moro mabende nogore piny mane gwenge mag Seasons Kasarani bende no kawach makamano bende omi pek kanyaka sani ji 6 ne oseresi to ji 3 ne otho Kizito nyalo bana nyiso gene Standard thuondo wach mabende ntiere kanyo
Wach ma koro nitie ka iwacho kanyo ni koro jood bura koro oketo rwakruok kanyo ma gidhi bedo godo kod ogai mar doho. Koro wacho ni wenge duto te ochimo kono kalure kod wach mar omenda mar CDF miwacho ni duogo. Mano jatend migao noko ni od buche dhi yudo omenda ma kamae ma iwacho kanyo ni bilion maromo 2 sani koro osechan mar chwalo ne od buche. Koro kaka doho bende nong'ado ni omenda ma kamae ok osir kod chik, koro miyo ineno ni rakruok dhi bedo e kind doho kod od bura mamalo. Makoro wenge duto te nyako Ramogi Juang nitiere ir Attorney General ma pacho ka. Bende bathe koma chielo mani gazet ma The Standard bende no kanyo ka jatend piny Kenya moso ja ohala marahuma mongere kaka Bill Gates ma bende notimo limbe e pacho ka, limbe ma bende obiro ber ahinya sekta mar weche mag thieth kanyakla kod weche maluoro kor lwasi ma bende wang'eni romo mar COP27 pod dhi nyime e piny mar Misri. Kokamano apani gazet mar Daily Nation ni molomba donge mane mwachak godo Kizito kama bende thund wach koro ene chenro mag laptops ma bende nonyiew gi kwan mar omenda maromo siling bilion 32 nyaka sani. Laptops gone kanyo nyithindo ma bende noseng'ne gi laptops makamago. Inyalo paro kisera mar ombulu digital kindego Uhuru gi Ruto na sero ombulu ka bende koro giwacho ni gine kweth mar digital. Kata kamano nyithindo ma bende noseng'ne gi laptops ma bende nadonje klas 1 nyaka sani koro wacho ni gin nyithindo mano se dhi mbele gi sombgi gintiere e form 1. Laptops kata kamano nonyiew gi omenda maromo siling 30 mano maromo siling bilion 32. Chenro makamano numudhupi. Sharon koro oboke mar Daily Nation duogo parnwa chien mago mano singnwa kanwa dhi yiero mar 2013 kama ne Uhuru Kenyatta mane laro tend piny Kenya gotiko matiene kanoriwre kod jatend piny Kenya masani mane jalupne mane giriwre kod mane nitie duond od bura mar URP. Ne gisingonwa ni gidhi chwalo laptop ne nyithindo masomo ni nwadonje digital nyalony masani. Koro wach ma kama iwacho ni nokochopo to omenda bende kiti nokoket kanyo no omenda makore lach kiwacho kanyo ni laptop manokel gin milion 2.1 to mago mano obedo assemble ne gin 201,811 mano tim kar tiegruok ma JKUAT kod Moi. Sharon weche mag laptop gi ka ne ing'iyo gi mos nitiere skunde mathin mano yudo gi moko bende noko yudo gi. Koro wacho ni nitie gigo mano kelo ng'ukni koting'o ni skunde ne okoikre mar yudo gi kalure kata koteko mar stima mane laptop gi ni dhi tiyo godo ka ne dhi charge go kuonde mag keno kech kiyo kata skunde mantie pacho kae moko nitiere alwora ma kata keno mar laptop gi nok nyal bedo maber. Kende wacho kanyo ni yore mag nyiepo kata mag tenda ne nitie kaka chochi ne nitie kanyo ma omiyo wach no kochopo kare. Koro en wach mano oseywa nikech geno ne nitiere ni ka nyithindo mane donje klas 1 ne dhi yudo laptop gi mane gidhi somo go manyiso ni dhi migi nyaka ne gichope klas 8. To koro ma gima notim ni koro wach moro nochopo ni koro skul ni loso lab kama iketo gi ni koro ji dhi somo. Koro ka nyithindo mano yudo mathin mane nitie klas 1 bende nonego bende koro ne dhi kodgi klas 2 manyiso mano donje klas 1 nokoyudo. Koro wach ni norochre kamano. Koro oboke ni bende paronwa singo ma isingo ga tok chopi. Bende wacho ni chenro bende na nitiere kare nikech neno skunde ma bende nobedo install kama laptops makamagi bende wacho ni gin tablets nok gin laptops nikech nagidwaro mar mondo mi ginyiew laptop kata kamano nonyiew tablets ma bende neno moko kuom jopuonjre bende mako tablets makamago. Skunde ma bende ne obedo installed gi okinge makamagi na gina 22,891 mana kaka bende niselero Kizito. Chenro makama bende noywaro paro mopogore opogore. Nitiere skunde ma onge kata mana gi teko mar sitima na gidhi tiyo nade gi laptops kata mana tablets makamago. Penjo mamoko ma bende oganda na penjo ahinya kineno ito boke mar 7 mano mar The Daily Nation. En ni moko kuom tablets ma bende nonyiew ne sikunde nitiere jok ma bende nokwalo gi. Nyalo paro wach ma bende nomuoch ni laptops na gin tablets makamago ni use chirni mar piny Uganda nengo mar siling 4,000. Mano wach manowuok ka koro nodhi usgi piny mar Uganda kucho. Ma bende kata pacho kae kani wuotho teno ka jomoko noting'o kodgi go kodgi picha ma koro ne penjo ne thoth to magi dong gik mano nego bed ni nitie skul. Koro mano nyiso ni nokwal gi jomoko nokawo uso gi
kaka nwawacho bende kuonde mane kanogi king'iyo skunde moko be nitie mag pod korgi nitie lowo moko be korgi otuch makata kar keno bende koro onge kod jopuonje no onge kod tiegruok malong'o mar mondo mi ne gipuonj wach mar laptop ni tablets gi jogo be manopuonji ne giwacho nopuonji kuom ndalo 2 kende to giwacho ndalo go thin ma nok ginya yudo tiegruok makare mar mondo mi gipuonj nyithindo mar tiyo gi laptop gi. Bende kopogore gi wach makamano bende itoboke mar 7 mano ma The Daily Nation piny kanyo bende koro neno ka koro jod bura ma pacho kaendi chano mar dhi e twak ahinya kaluwore gi omenda ma koro lach manotigodo e tamogik mano e kind dweche mogik ma bende koro Uhuru Kenyatta naweyo telo. Iwacho ni na State House otiyo gi omenda maromo siling bilion 55 e kind thuolo mar dweche 2 kapok na gichiwo teko kata kapok na gichiwo lokruok ne sirikal mano mar Kenya Kwanza. Koro ntiere jal mano jagoro mongirore mawuok e duol mar COFEC kata kiero Consumer Federation of Kenya mong'ere kaka Stephen Mutoro mabende gisani koro osetero petition kata na wach makamano e od bura ka bende koro dwaro ni od bura mapacho ka jod bura otwaga e wi okang' makamano. Owacho ni nego bedni itimo nonro kendo kwayo jod bura mondo nyis Auditor General mano janon buge e pacho ka Nancy Gathungu mondo tim nonro makare kind thuolo mar chieng' mano mar dwe mar 7 nyaka dwe mar 9 mar higani omenda makore lach makamano bilion 55 ne otigodo e yo machalo nade. Ma wach ma bende koro ne wachra ahinya e seche mane koro noseland ng'ama noyudo loch e yiero mokalo kiwacho ni omenda koro ne otiyo kanyo ma ok ong'e tije mane gitiyo ma koro jago ni bende koro odhi od bura mar mondo mi jo od bura nona ne to omenda gi ne gitiyo tije mage nikech bende niwinjo ka jalup jatend piny Kenya Rigathi ne wacho nang'o ni omenda agulu ne giyudo ka gichal gima nodong' nono koro ema gidwa temo ng'iyo ni to omenda gi notiyo tich mage koro gitima nonro mar mondo ng'iya ne ni mondo notiyo tich mage nikech magi ma omenda mag jopiny mano be ni tiyo tich makare makelo lokruok ne jopiny. Mana kamano mapiyo nyakwar Mgajuanga it gazet mar 4 mano ma The Daily Nation en kaluwore gi yiero mar jod bura ma bende biro dhi od bura ma Yala yiero ma bende timo odiochieng' ma kawuono nchien tarehe 17 yiero ma kamano idhi tim e od bura maduong' ma pacho ka paro ma bende osebedo ka chwalo paro mopogore motelo ne yiero ma kamano odiochieng' ma kawuono odiochieng' manyoro noneno jatend piny Kenya William Ruto nobago romo makende gi jod bura kanyakla kod senators mawuok e kweth mar Kenya Kwanza. Romo makamano bende odiochieng' manyoro jod bura ne oyudo thuolo mano mawuok e kweth mar Kenya Kwanza ne oyudo thuolo mar yiero jokanyo mag gi 5 par ni Kenya Kwanza ne osewalo jokanyo 15 kata kamano chopo odiochieng' manyoro nyakwara Mgajuanga koro gisewalo jokanyo 5 par ni Kenya Kwanza kaluwore gi thuolo mar dhi e od bura ma Yala piny Kenya nitiere gi thuolo 9 mano mag jod bura ma bende biro dhi Yala par ni ji 28 nyakwara Mgajuanga nowal mar mondo mi odhi otimnegi kata mna odhi olutnegi ombulu odiochieng' ma kawuono koro Kenya Kwanza nego bende ni tero ji 5 kweth mar Azimio ji 4 Kenya Kwanza noseyiero ji 5 odiochieng' manyoro mano mana en senator machon e kaunti ma Mombasa Hassan Omar nitiere David Sankok bende wantiere gi mana en woman rep e kaunti ma Nandi mong'ere kaka Zipora Kering bende wantiere gi senator machon mong'ere kaka Feldaha Imana kendo wantiere gi jagoro mongirore mano machon mar URP Fred Muteti mago gin ji 5 ma bende kweth mar Kenya Kwanza mano UDA ne osewalo odiochieng' manyoro kata kamano Kizito ntiere wachka. Sharon maro manyo jatend piny Kenya nyobedo godo nyoro kar jot mare ma Nairobi kamanyo rado kod jod bura mantie Kenya Kwanza kamanyo bende koro nyo gisesidho dhana beach magi dhier mar mondo dhiyo kombe mag Yala gi to wach ma bende nyowuok en ni Ruto chalo ng'ama nyo keto otego ne Raila kod Kalonzo kaluwore kod ni nya Raila Molo Odinga Wini bende dwaro komno Kennedy Musyoka bende dwaro komno koro nende ka gima nyo wacho mar mondo mi jogi omi ji ariyo gi ombulu koro chalo gima oketo negi otego nikech bende tie jaod bura moro manyo wacho ni jatend piny okuodho negi nang'o ni wamigi tol giderego mogik
Koro ema penjo nitie ni kanto chalo ni miyo gi tol nang'o ka koro nyabedo ni gisiro koro dhi bedo nang'o ni Ruto wacho ni asiro ng'atu be koro nitie weche moko monego bed nukonya kose nang'o to Winnie Odinga bende kata ka koro olaro kom ni oromo godo nikech en bende king'iye nokedo matek ka notimo kampen ka gi kama kaka ncho wacho ni nokonindi mar mondo mi kweth mar Azimio ne yudo ombulu koro kedo mare manokedo matek ka nogo kampen nomiyo kata ODM nokelo jood bura mang'eny koro en bende kodwaro lemo kamae koro machalo mana goero kamano ma en bende inyalo goni goero kamano mana kama nyakwar muge jwangu odiochieng' ma kawuono giko odiochieng' ma kawuono biro bedo kwa nyisi gin ji 9 mage kweth mar Kenya Kwanza tero waseng'e ji 5 mag yiero warito kweth mar Azimio ji 4 ma bende biro bed kiyiero odiochieng' ma kawuono par ni ODM nitiere gi ji 6 ma bende ne giwalo kwa kamano Wiper walo ng'at achiel mano Kennedy Musyoka ma bende ponono ni ibi yiere odiochieng' ma kawuono obiro bedo ka otiyo ne od bura mar Iyala kuom thuolo mar tama 2 chakre mano od bura ma Iyala mar 5 ka ibiro yaw mano dwe mar 12 kopogre gi mano wach maket koda romo ma bende Ruto nantiere godo odiochieng' manyoro bende no romo gi obila mago jotend obila ma pacho ka ite oboke mar 5 luore gi okenge mag rido arita kwe ahinya buore Nairobi ma bende maundu osebedo ka medore sani nyalo paro Kizito nitiere bad migao mar obila mong'ere kaka crack unit ma bende nothich oko ka bende iseyo gi nek mago mag obila kata kamano nyaka sani koro nenore ni nitiere kweth mag obila manyien ma koro biro ma bende biro konyo mar keto arita kwe ahinya buore Nairobi. Jatend piny Kenya William Ruto kane ketho kweth mano iseyo kod nek makagi kacha nitie jok mano wacho ni en bende obeda mos obro loso moro koro ebe sani koro loso moro ma owuok e kweth mar majoni ma sani koro kete dier boma ma Nairobi kamano mondo mi okony wechegi kod gwenge mag Otogoro mar ka kucho king'iyo gwenge mag Nyandwat kucho bende okete kaluwore kod kuo mar dhok mosiko kuro Sharon wach mar njore ni sano liche nye bore Nairobi kae sani ena godiochieng' adhara ma osewuodh simo to ng'wech nchineno kata machiegni ni ka jago moro no mayo ng'ato simo to kosemato koro kaka koro jopiny noewe gi teko ringo to donje bom mtoka mano sete kanyo manogole weche gi timre kata king'iyo wang' apaya mar Uhuru Highway ka sani nitie jok moko mobet abeta kanyo kendo gin nyaka gipelni gito nyaka kiyo ka gimayo ji moko nitie kanyo ma in chopo to segoli pai ma en wach malich ahinya ka koro timre seche ma bende koka inchwa yiero koro penjo nitie tang'o matimre otimre nikech telo pok ochuo tiende piny malong'o koso timre nikech ang'o koro weche ma bende nitie kae mago moting'o kaka sa piny masani tek iwacho ni nyalo miyo rowere kod donje weche makamagi koro weche makamagi mwakwayo obila mondo miyo ong'iane matek nikech jopiny bende ma koro wuogo kinyi ka dhi e yoregi mar mondo yud kaka konyre koro magi sayudo mathin bende imayogi nikech magi jok matiyo matek mar mondo mi ogero chumi mar Kenya koro onego migi arita makare mar mondo mi gin bende gimed tiyo matek kanyaka sani koro wacho ni 6 units mag obila mago bad migao obila 6 mapacho ka biro bedo ka neno ni arita makare obeda ahinya buore Nairobi ka ing'eyo obila rang'iny mar GSU bende koro gin bende nokegi e boma mar mondo mi gineni maundu odok chien wantiere gi mano mong'ere kaka RDU kata kiero Rapid Deployment Unit bende wantiere gi bad migao mar obila mawuok e duol mar DCI mano mong'ere kaka SWAT gi mamoko Nene Sharon majoni tok tugo kendo majoni ok bomako gini tero gi iye ma kibro to gi rungu malongo to kata naka ni winjo kana Ruto loso odiochieng' manyoro bang' ka noseromo kod jotend obila mopogore ni winjo ka bende no nyiso obila ni untiere gi oteku mar tiyo gi gik ma untiere godo kaka chik dwaro wang'e ni obila gin ga gi bunde gintiere gi bunde ma bende gimanore godo koro nowacho to nokowacho e yo mahuyanga to nowacho mana ni untiere gi ratiro kendo chik oyienu mar tiyo gi gige lweny ma untiere godo wach ma ka omiyo kata sani nitie jok moko ma koseloro nyamburko kaka kichopo archives ka to gichaka go nduru mar mondo mi jakuong'e ni en osema kik chopire koro kolore kaka duol mibro golo kigolo duol mathin jakuo ng'iyogo kigolo duol maduogo jakuo bro bedo duoro kata king'iyo jatend migao masani ji wacho ni jatend migao manosewuok matiang' iko ne en gi duol maka nowuoto ne bet miyo jonjore gi tetni tiwacho ni duol mantie sani to tin ma gichayo
Koro warito neno ni weche mag gine to bro dhi nade. Mana kama nyakwara Mgajwang' geno en mana marwa ni weche mag arita kwe. Nok mar arita kwe mabende osebedo bura Nairobi ka koro biro dok chien. Kopogore gi mano kodhi mapiyo piyo Kizito nikech saa bende aneno ka ringo matek. Iti gazet mar auchiel mar Daily Nation en kaluwore gi yiero kata mana chenro mar dayo dhok mag jogoro mongirore 51 mabende nowal kod jatend piny Kenya mabende koro nochungi. Adhi bedo gi twak makamano koseromo saa achiel kata mano ka nyalo mana wache awiye duol mochung' ne okinde pacho kamano LSK noringo modhi e doho ni mar mondo mi ochungo okang' makamano nikech kineno ji 51 nitiere agenda balance two-third gender rule manego bed ni nekeke ka onge kuom ji 51 noneno mana kwan mag joma mine 11 kende moyier kacha. Kineno gwenge mabende jogoro mongirore mowal na wuoki 13 wuok Masawa, 13 wuok Hoho mar Okak, gwenge mamoko to giwe kanyo to Kenya wantiere gi gwenge mopogore opogore. Sharon Kanya wacho matin wach ni makoro jaod bura mamalo Wetangula nyochungo wach ma kamae ma koro nyotimre banka e romo manyo gibedo godo kar jot mar jatend piny Kenya ma jatend piny Kenya koro bende nyotimo kamae mor mondo mi kiko nere ni ena ochayo weche mag dogi. Neno ka weche mag ni ochado gi no ng'eny ahinya telo mokadho kucho. Koro jatend piny Kenya ne temo kama mondo mi ebe kikete wach mar no chayo weche mag do ka ke nchi neno ka tudruok mare gi do nchi osechakre kanyo maber ka no singo ne gi no bro miyo gi omenda ma gitako do tijegi. Koro ma bende momiyo nendo ni wach ma kama ochopo kama koro chunge. Mana kama Kizito wadong gi dakika 10 mar timo nonro mar gazet ka adwa ni watiek gi gazet mar 10 kapok wadonjo The Standard. Gazet mar 10 mano ite mar 10 mar Daily Nation en kaluwore gi masira nyakwara Mgajwang' mabende notimore buore Nairobi ka e gwenge mag Seasons Kasarani kama bende orofa moro mantiere gi orofa 7 norumbore piny ka nyaka sani ji ma oseresi bende ineno kanyo mano banka na orofa makamano oseruombore. Nitiere ji mabende noseresi ji 6 kata kamano ji 3 notho e masira makamano. Nonro pod dhi nyime ka bende liekore ni nitiere oganda moko mabende pod omoko e bwo orofa makamano. Sharon main wach malita ahinya ot manyo muomre piny ni kakori wacho ni ji 3 owito ngimagi, ji 6 nyoresi, nitie jok mabende pod imanyo. Wach mar ute gore piny kae no ok en wach mawende pacho ka inya paro higni 4 mokadho ot nolwaro rumo ma oganda mathoth no wito ngimagi, ji mathoth no hinyore. Koro en mana ni jogo mochung' ne gedo ute pacho ka nyaka kaw tijgi malong'o mar mondo mi gichek ute ma gigero. Kik giwe ot gero ot machop malo ni eka gidhi to girango ot kosechak gero gi piny ka to gidhi ng'iyo ni to igere yo machal nade kata weg ute ere tiende tiyo gi gik mayom yom ma ibing'e mana ni oda ni seche moko nyagore piny ka koro odni nosechopo malo dongo neno kata mana duol mar NCA bende wacho ni nagisechiwo kata mana siem ne developer mar ot makamano. Duol mar NCA wacho ni 2 ewi ute 3 mantiere bure Nairobi ka ok ger kaluwore kod chike moko bende kata mana Kizito kisewuotho kata mana kuonde ma ji odake ineno kogogi X manego bed ni ok idage kata mana in kaka tenant ok nego bed kata mana ni donje e ot makamano. Nyaka sani imanyo wuon odno pok oyude. Yudo kosego X tiduogo biro rangi ni to ji dake. Koro kata wuon odni ebe koro ng'iya ne omenda modhi wito kae ma kancho timo hola e bank bende koro nitie kode ma dwaro mondo bi oduok pesa no. Koro nonego ger kata kochopo orofa 3 te not motegno ma bende onya yudo pesa ma kata koro onge siling achiel moyudo en pod odhi asara odhi bedo gi weche do matek ma mondo mi oyal motieki nikech kae nitie jok mowito ngimagi ma koro donjne gi nek. Biwa kikwil gi wacho wach moro ka iti gazet mar 10 bathe kanyo nitiere jonyuol moko ma bende odonjone kar od thieth maduong' ma pacho ka mano Kenyatta National Hospital. Giwacho ni gisebedo ka gidino ne nyathigi ma jahigni 2 kuom thuolo mar dweche ma hewa beach kaluwore ni ok ne gichulo omenda mano bil mar omenda mar thieth maromo siling 1,600. Koro gidonjo ne Kenyatta ka bende giwacho ni nyathi makamano tin kidine no hospital kata bed ni ne ok gichulo omenda makamano e samo winjore. Mago gin weche moluoro weche mag thieth ka onedo thuolo nyakwara Mgajwang' wani nyeo gazet mar The Daily Nation mar mondo misom weche mag tuke weche mag ohala bende nitiere e gazet makama bende ito boke maiye bende nitiere DN tukanyo wana inyeo mar mondo mi ine. Wadonje The Standard. Thuor wach ma bende omi pek nyakwara Mgajwang' e The Standard en kaluwore gi wach omenda mar aguch omenda mar NGCDF
Manyaka sani koro wenge te nitiere ira Attorney General ma pacho ka mano Justin Muturi. To Justin Muturi ni benen speaker machon mano mar National Assembly. Mano ja siasa. Koro wach mar chiwo omenda makore lach mano siling bilion 2 mar mondo mi odhi e gwenge bende koro chako ka bende koro irito mondo Attorney General ma pacho ka owuog oko e yo ma huyanga omenda makamotere koso nango Njuna Ndung'u mano jatend migawo mochung' ne weche mag omenda wacho ni en oikore mar chiwo omenda makamano orito mana mar mondo mi onyise ne chiwe tineno kata mana ka wacho omenda makamano bende nothiche oko gi doho maduong' ma pacho ka. Sharon wacho omenda makamano nothiche oko to kata kamano nitiere gigo mathoth ma wach mar omenda ni osetimo. King'iyo kata weche mag somo nitie nyithindo masani koro bende koro ng'iyo ni to dhi bedo nale jogo manche yudo kony mar somo kowuok kuom omenda ni. Koro oloso yo makare kata kinya los chike moko kendo masiro wach mar omenda to oloso mar mondo mi yore mane timo kod omenda ni odhi nyime mago moting'o magera apaya somo mag nyithindo kod moko mathoth. To omenda makamanya kwara Ramogi Juang nego bed ni iwacho ni koro ka poni rito bende wasenjo kata mana ka jod bura bende twak ka bende giwacho ni omenda mano mar CDF bende osebedo ka konyogi mano kaluwore kod chudo mag school fee ne nyithindo mopogore ma bende nitiere kar chung' od bura ma bende giwuok. Omenda bende kore lach omenda maromo siling bilion 44.3 nego bed ni itero ne kor gwenge mopogore. Mago gin paro ma bende pod mienjo paro ma bende pod wuok nyaka gisano biro bedo wang'i iti mar winjo kama buch omenda moro mar NGCDF biro bedo ka chope. Itoboke mar 5 en kaluwore gi weche maluoro lai mar somba CBC odiochieng' manyoro ni winjo pogruok mantiere e kind duonde mag jopuonj mano mar NAT gi mano mar Kupet. Ni winjo kanyo jagoro mongirore mar NAT mano Collins Oyu koro wacho ni kaluwore gi lai mar som CBC par ni nonro makama bende nosetim jonyuol bende niyudo thuolo mar wuok oko mar mondo mi uchiw pachu kaluwore gi okang' makama. Collins Oyu men jagoro mongirore mar NAT en odwaro ni nyithindo manego bed ni timo penj e giko mar dwe ni chakre chieng' tarik 28 ka de grade 7 ni bende iluongo ni junior secondary ka koro gibro transition. Owacho ni nyithindo go odong' e skunde mag primary korka kore jagoro mongirore mar Kupet Akelo Misori ento koro wacho ni nyithindo kosetimo penj gidhi e junior secondary koro giriwore gi skunde mag secondary weche ma bende pod kelo paro mopogore. Sharon ma wach ma bende koro kelo paro mopogore kaluwore kod nyeto masani mar CBC ni kinyo kata sani ka oparo kuom jopiny nyaneno kaka jo Kisumu ne wuoyo jogo motelo ne union makamanyo giwacho ni Magnat gin giwacho ni nyithindo makamagi mondo mi odong'a primary kuma gintiere ni gin kod klese moromo to mar Kupet bende koro wacho ni kit somo sani oket ni odhi e sekondar ma koro nyithindo onego bed ni donjo mana e sekondar kucho. Koro penjo bende nitie kanyo mathoth kaka chien kacha no wasewacho ni nyithindo gi moko nitie matindo ma ka koro ter gi sekondar ma idwa choli kata kuond moko mantie maboyo to dhi rocho weche mathoth moting'o kata yore gi mag dongo moko tindo mok nyal konyre kendgi ma pod onego bed ni giyudo sir kowuok kuom jonyuolgi. Koka bankram na report kaluwore kod nonro manotim ahinya kaluwore kod lai mar somb CBC bende pod ichoko makare mar mondo mi oter ne mar mondo mi gichiw ne jatend piny Kenya mano William Ruto. Iti gazet mar 6 en kaluwore gi paro ma bende koro osewuok nitiere jal ma bende osedhi e doho mar mondo mi othich oko mago commissioners 4 mago mag IBC ma bende nobalo gi jowetegi e kinde ma bende nilando duoko mar jatend piny Kenya yiero ma bende oganda ma pacho ka nodhi dwe mar 8 koro iluongo gi ni Cherera 4. Koro bende wach ma bende omi pek ka en jatend piny Kenya mano William Ruto koro ochiwo lerne onyiso jod bura ma pacho ka ni unu dhi uru nyime gi chenro makamano chal ka gimomiyo gi green light. Koro golo duonde kanyo chal mondo miyo gi thuolo mar mondo gidhi nyime gi kod chenro ni mar goro Cherera kod joge moko adek ma koro gin 4 magi commissioners manobalo kod jakom gi Chebukati seche mane timo lendo mar yiero mar jatend piny Kenya kane giwacho ni ne ok gidwa tudre kod weche mag yiero ma giwacho ni ok otimre yo makare. Koro gin bende kabero nego migi thuolo mar mondo migi pedhe od bura kuro gino mane gineno ni nok odhi kare. Koro wach makamae ni yiero mane ok odhi giwacho no ok odhi makare to ema no siro yiero mar jatend piny Kenya William Ruto. Koro mane ma bende koro
nyalo bedo ni owacho mar mondo jogo dhi nyime kod timo tich mar temo gologi e duolno. Bende iti gazet mar 8 kaluwore gi weche mag somo nitiere paro ahinya kaluwore gi decolonization. Nyalo paro kinde ma bende nitimo transfer mag jopuonje Kizito kiwuok kama ne kaunti ma Homa Bay. Ija Homa Bay kosi jakani? Aja Kisumu County. Ija Kisumu County. Ponono ni wuok Kisumu kacha itieri kata mana kaunti mara ma Homa Bay. Paro nantiere mopogore nang'o mani jopuonje ma kamago timo negi transfer. Kata kamano jopuonje nitiere gi okang' makara ahinya ma bende notere counties mok giwuoge. Chakre dwe mokwongo mano mar higa mar 2023 koro gibiro bed ka iwilogi itimo negi transfer. Nyaka sani duol mar NAT wacho ni jokanyo mag gi 547 osechwalo dwaro mar mondo mi otimnegi lokruok makoni kod kocha. Mano ter lodwa to samori wuok ramna Migori koro chakre dwe mokwongo mar higa mabiro lokruok makamani biro bed ka itimo. Titime dwe mabiro ramna dwe mokwongo mar higa mabiro kaluwore gi penj 3 madongo mabende wantiere godo. Sharon, weche mag lokruok gi bende chon ne gi onge tindi wacho gi mapek ahinya nikech king'iyo ne gibiro ka tudre kod weche mag njore mane timre malo kuche manomiyo koro jopuonje bende ne luor mar mondo mi gidhi tim tije kocha kaluwore kod njore mane nitie piny kae. Koro lokruok bende ber, idonji idhi kama chielo, yudi chiwo lony mari kama chielo, ng'eni kamoro be kama iluokri bo kisike, iyubede kod lokruok moro matin kanyo. Koro ka ginyalo timo kamano to ber. Mana kamano Kizito dak gombo mar mondo mi wadhi nyime gi nonro mar gazet en mana ni sama yo wang'wa sa achiel ka onarom kanyo nek beni wadonjo e twak mokwongo e chenro mar piny. Mita nitiere wach moro momako wang'i kapok watieko nonro mar gazet? Wach momako wang'a en mana ni koro bende nyo neno kaka weche mag dongruok dwano chwalre kaluo kucho, mano mar bero pith mar rech mar Kano Kabonyo, mano ng'ene gweng'a. Ma wach mane Sharon nochakre higa mar 1982 kane pok onyuolo, mane olose od bura ma World Bank nogolo pesa maromo bilion 1 ndalo no mar mondo nochak tich higa mar 1983. Wacho kama nokotimre yo makare nekech kana thinto na yudo kano chiel ute moko ne tie kanyo mag noduogo mano gore piny. Tend Mwai Kibaki bende higa mar 2004 noduogo mokelo pesa mano chiel moger ute moko kanyo tie maber ahinya 3 mochung' ma pi bende kuny maber. Wach noduogo chung machan ne ka gima omenda no ocham. Koro bende dwe mar 3 nwaneno piny mar Hungary kano chopo mar mondo mi tim tich makamano. Wach manyo sidh kod romo manyo jotend migepe nyo bedo gode kar jot mar ker manyo wacho ni piny mar Hungary mondo koro kel pesa mondo mi otim chenro ni. En wach maber ahinya nikech koger to dhi kelo tije ne jopiny, odhi bero weche mag pidho rech, kendo en kar tiegruok ma jogo masomo weche mag rech dhi chopo kanyo nikech ndalo machon kono tindo ni nyiso niya ne jombalariany magiga to ni ne biro somo kanyo. Wabe koro nwamor jombalariany biro butwa machiegni. Koro nwasechako mana ng'iyo kaka onyagero ute moko kanyo ma jok motich biro dake. Koro mage kit dongruok mwadwaro kaluo wa kae. Mana kamano koka mana goniero kumano bende weche mag tuke bende aneno kodong' mana ndala 4 to tuke mag piny ngima mano war World Cup chakre e piny mar Qatar. Tuke ma bende biro bedo ka chakre chieng' tarik 20 mano mar dwe ni nyaka chieng' tarik 18 dwe mar 12. I support team mane? Wan gi Brazil, ang'ene wang'ni to wakawe. Ukawe. Wang'ni ang'ene ok dhigo gonda biro kaka ne Germany notimo nwacha. Aya, warito neno. Koka mano agoniero kamano kuom biro e nonro mar gazet okinyi makawuono. Ero kamano Sharon. Mana kamanya kwa Ramogi Tv mano nene nonro mar gazet nantiere kanyo gi jafwambo Eric Okeyo Kizito. Gazet momori e kinde Standard gi Daily Nation idhi chiro idhi nyiew. Wan waselidho wasemisi so momori okinyi makawuono idhi to inyiew. Koka mano gikanye makelo wa giko mar chenro makama. We akaw yo matin aduogo ge twak e chenro mar piny. Okinyi makawuono mbaka mabende wadwaro goyo en kaluwore gi chenro mar dayo dho jogoro mongirore 51 mabende nowal kod jatend piny Kenya manyaka sani chenro mag dayo dhogegi nochung gi doho kaluwore gi dwaro mano mar Law Society of Kenya kabende nagichwalo bura makamano e doho. We akaw yo matin abiro bang' thuolo manok. Yedhe mabecho mag thieth nitiere.
Tudri kod jolony mag thieth mag jamni mondo olosni chenro mar kago jamni maromre kod rang'iny kata kwan mag pith mari kod lek magi mag pur gi pith. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. Penj laktar ok en ka chenro moro amora. Wach mar P2 emergency pill ni monyo gino kapere mene giketho system. Wakelo ni achiel kachiel lakteche man gi lony mar arieya e weche ngima dhano. Koro ka goyo picha to dhi nyisa kind lekene. To gipuonji achiel kachiel e weche ngima. Kelo malite masongo adhiya very good. Riuri gi Ruth Otieno wuok tich nyaka tich abich chakre sa 12 odhiambo. Onono tiend weche kowuok kuom laktar. Osomo oteni namba mar SMS en 23600 en penj laktar kendo kawo simbi. Wadhi kawa simbe jowinjowa jonenowa mana e Ramogi TV. Yuda Matingu Ondike Biblos ni ask and it shall be given. Ni knock and the door shall be opened. request and it shall be given. Wangni wakelo ne request kende yani ni yoro text, yoro message. Namba ma studio en 23600. Ma en Dero, the house of rumba. Ngima iye okikore. Samoro rieny. Erokamano. Kawuono biro wacho mana weche mamoro. Ka samoro to iye tek tweta. Ana yie monda tho, to kayie mondo itim gik midwaro go. Seche moko jadwar lokore le ma ipedho. Shrata. Jogo mane hiero lokore jasiki maduong'. Nikech timbe ne njore, to kendo jawuoro mapok anenoga. Indiwe mondo thoda kwaywak. Ng'wech en mar manyo hera. Hera mar adieri. Hera ok chiwre nono, nyaka ichiw hera eki yud hera. Dago ngima kendo yudo hera. Ji te mantiere odni oheri ahinya. Thapki wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno mana e Ramogi TV. Qatar. Piny Kingi, Sheikh Tamim Hamad Al Thani. Timbe 32 rakore ka wengegi giketo e okombe adhula mar nyadhi e piny mangima. World Cup. Obiro bedo tim mar Brazil, France, kose achiel kuom pinje Afrika ema biro kelo okombe no kuom thuolo mokwongo. Adhula ogoyo tach. Kete mana e kuku World Cup wuok tich nyaka tich abich saa 7:30 odiechieng' e Ramogi TV, Citizen Digital to kod View Sasa. I've done a couple of multinational bike trips. I've done like a lot of Nairobi to Cape Town solo rides. I've been traveling for more than 12 years, but it's just that I haven't been putting it out there. For me, without bike, I don't know, I can't stand even 2-3 days. If I go safari or something, I can't stand like a day or two. So a lot of difference for you, but bikes for me anytime. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital.
Mana kumanya kwa Ramogi Joang kamora mora mintiere arwaki ni machiegni e nonro asetieko nonro mar gazet gisani ko radonjo e twak mokwongo mano e chenro mar piny mana kaka nasesingo ni odiochieng' ma kawuono posters bende ni neno mabende nwakeyo e mbui kaluwore gi twak marwa mar okinyi ma kawuono. Nyako Ramogi Joang okinyi ma kawuono thund wach mabende wadwaro bedo kwa twak en kaluwore gi piedho jogoro mongirore mabende nochungi odiochieng' manyoro neno ka speaker mar od bura mar National Assembly Moses Wetangula bende nowacho ni ok gidhi nyime gi chenro makamano kaluwore gi bura mabende duol mochung' ne okinde mano LSK nochwalo e nyim doho mar mondo mi ochungo chenro makamano ka bende nokoluwo okenge mopogore opogore ahinya ariwi adek mago mag mine mabende nego bende ni bedo kanyo wang'e ni kwan mag mine e wi 51 na gin 11 wantiere gi jogweko mantiere gi ng'ol mopogore opogore ma bende kwan gi bende nokineno kanyo kanyakla kod pok mag gwenge nineno gwenge mag Masawa ji 13 gwenge mag hoho mar Okak mano Rift Valley ji 13 gwenge mamoko bende neno kanyo Luo Nyanza gwenge mag Nyanza no yudo ji 3 Somali nani kanyo Meru kata kamano pok mag gwenge bende nokodhi e yo makare emomiyo ni chenro makamano koro nochungi kokamano okinyi makawuono mane mbaka ma bende wadwaro goyo ponono ni intiere gi ote moramora kaluwore gi thor wach makama mana kaka pile nambwa mar ote machuo kari 36000 mbui mar Facebook yudo Ramogi TV an bende nyalo tudre koda mbui maga bende iyuda @Sharon Ongao. Okinyi makawuono en mor mara okinyi makawuono wan mana mine ka mabende wadwaro somo godo paro antiere gi nyidendni ka antiere gi wakili Brenda Ongalo mabende moken yango mare mar biro e TV mar Ramogi. Brenda rokin machiegni ero kama na inya Sharon moso nage amoso unyi kwa Ramogi anyinga Brenda Ongalo anokio amor mabetka machiegni Nyako Ramogi Joang kopogre gi Brenda bende antiere gi daktari Agnes Salome mabende oken yango mare mar biro e TV mar Ramogi. Daktari rokin machiegni ero kama na inya Sharon amoso jo nagi duto nokwe urugo kinyi makawuono Nyasaye oruono piny mana kamane mana ni okinyi makawuono ong'ich bure Nairobi koth ochio tieno mana piny rugodo duchieng' makawuono ochio tieno mangima kata kamana gonwero kamano nikech samoro jabedo matek piny ng'ich koth chwe samoro kata mana wuoth bedo matek tagonwero kamano kuom mola e studio mana kacha koko di daktari chenro mar piedho jogoro mongirore mago PSS mabende nowal mago 51 ochungi akiani kaluwore gi pachi morgo kang makamako sinene nade Sharon adwa wacho na morgo ahinya gimomiyo morgo nikech nyocha neno ji 51 go tang'iyo nonro margi tang'iyo ne yawa jopiny adwa penju benu nene mama mboga nikech ang'e nitie mama mboga moko mantie gi PhD jomoko nitie nyaka gi masters jomoko nitie nyaka gi degree to pok aneno gi kanyo apenjo ni be unene jo boda boda onge kata jo boda nyithindo nitie boda boda mantie gi degrees to kwa nyalo kawo ng'at mantie gi D gi ng'at moko okotieko kata form 4 to amiyo PSS to apenjo jopiny ni yawa to nyithindo mariembo boda boda gi ok gisomo to apenjo kendo to yawa jo El Molo magin mana 1,100 e Kenya mangima don't they need representation kata jo mong'ol onge to governments duto mosebeti PSS ntie moseket ma ong'ol waseneno joma nowuok kata loko ohala matindo tindo oket PSS momor kabisa lakini nyocha ni ang'iyo kata kaka ji owuok jomo wuok Central jomo wuok Rift Valley gichal mana ni gipogo serikal diere bar jomoko oket kaka Razarus mano witni mkate modong' e wi mesa agoyo ni ero kamano jo LSK wakili Brenda ntie ka agon gi ero kamano kuom dhie bura maduong' mondo chung gini wakili ntiere kata wagoni romano bende mar chopo ibro konywa bende kaluwore gi okenge mag chike LSK ochwalo dwaro kacha dwaro mabende kata mnanwa neno ka speaker timo ng'uono mano mar National Assembly ma ochungo okang' makamano nyaka sani ka koro ochunge nyiso ni jogoro mongirore mabende nanichiere sirikanda Uhuru Kenyatta ema dhi nyime gi tich dwaro mar LSK mar thicho oko okenge makamagi bende
waseleri nenen 2/3 gender ulunge kacha weche mag rawere no kwaneno kata mana kacha jogo eko mantiere gi ngola bende no kwaneno kata mana koket gi kacha gwenge wantiere gi dhoudi mopogore opogore dhoudi malopra ngwen nang mini dhoudi ariyo madongo ne noko opognegi 13 modonge makoro isumo diere pachi kaluore gi wach makamano wakili enda kuongo wacho ni LSK etimo tich ma waluongo ni public interest litigation ka nitie gimoro mok dhi maber e piny to ino ka jogi wacho ni wano kinde wang'e kaka chik dwaro to onge ng'at ma dhi timonwa gini koro ka wanya dhi e doho to mondo wachun sirikal mondo otim gik moko kaka onego bed ni timore gik miwacho go to adier kirango list cha to onge gender representation onge youth onge jok mong'ol that is persons with disability no ko bedo represented to gimomiyo apano okayudo penjo ni malo mana kongo mana kaka nase penjo daktari imbe inu mana wakili lakini benda ngeni iwuok e duol mar LSK pachi kaluore gi okang' makamage te ineno kanyo ka speaker bende koro nochungo wach makamano en gima ber ni at least koro waneno ka speaker bang' chungo gini mokwongo nyewa weni kata ka orders gi obiro to mokwongo ipane gi sewacho ni pok giyudo kapod nyoro ni pok gichungo vetting cha ni pok giyudo orders mora koro nye girito kaka latese mag orders ochopo negi to giwacho ni kara ka doho oseng'ado ni kik wadhi mbele gi vetting manye watimo ni to koro ok wadhi kode mbele lakini gima wacho ni onge koro koma de wach ni nitie tich makethore ka gigi pok otimre nikech PSS mane nitie ka pod dhi mbele gidhi nyime gi tich ma and gitimo nikech ne gidhi mana handover ka vetting ni nyose rumo ba president ba National Assembly oseng'iso jogi ni jok manyi nominate gi wasevet gi wayudo ka gin kare koro ginyaka otich e ka handover koro ng'ama weni seche moko luoro moro nyamakowa ni sirikal oselosi to pod jok moko ringe do koro nitie vacuum tich ok nyatire tich to dhi medo tire nikech onge vacuum mora jok mane nitie ka pod dhi mbele gi tich but gima wacho gimomora zaidi gi wach dhi e court ni en ni kirango list mar ji 51 maendo walgi kama nitimo interviews ni gin ji 477 kuom jogi kuom ji 400 gi ne nitie jok ma qualified mamene ne nitie jok ma qualified mayudhe ne nitie jok ma qualified ma represent jok mong'ol matiende ni kata kaponi koro wach ni kara doguru mondo uchako uwal jomoko ginya yudo gi from the 477 mane nitie koro onge kethruok moro ma dhi timore en mani onego bed ni wa comply gi constitution ka ne wasekawo chik ni ma wagone kure referendum ni mae constitution mae katiba ma wadwaro kara wati kode kaka entiere mana kaka iwache ji 477 no bedo shortlisted makoro kuom ji 477 gikawo ji 51 waneno kata mna moko madroma 5 ma bende notiyo e kinda tend Uhuru Kenyatta bende koro bende gin mana moko ma bende no wale mana ni moko bende nolok ne gi migepe mopogore paro ma bende pod nitiere ka daktari en ahinya kaluore gi pok ma bende ji osebedo kata mna kago koko chakre tarik 2 ma bende jatend piny Kenya William Ruto nochiwo listi makamano motere od bura paro mopogore osebedo ka mienjo Luo Nyanza ne wayudo ji 3 ma bende nowala kata kamano paro nitiere ka nantiere paro moro ni samoro no kugo ombulu samoro akene ne nango bende en kara dier adwa wacho ni President Samoei William Ruto noyier joma noyiere ok ne gin jo Tanzania ne gin jo Kenya to onge kama iluongo ni secret ballot onge kama onyalo dhi mowacho jogi no kogochona as a president chieng' mano ochung'cha nowacho ni I will serve all Kenyans to Kenyans duto ok oyier joluo manyalo serve gi kende kata kabinde ariyo kaka waneno Kenya duto onego serve gi 47 tribes to nyoro nyaneno ka president owuoyo maber sama nyo oromo gi joge mowacho no kodwa gimoro amora olokore constitution kore mapenjo ni puedho manyocho puedho go PSS donge chal ka gimo loko constitution nikech nikech ka onge youths
ka onge people with disability, ka onge mine third gender, nowacho mbele ji manotimo campaign, ken mago ne gin politics, lakini nowacho ni gimowacho botimo. Mine go olal kure e gini. Kore madwa kwayo president mantie sani, kodwa tiyo ni jopiny adier maber kabisa, nikech jo Kenya manosingore no botiyo ni, ong'iye PSS gi. Kaka Brendo wacho, wakili wacho, negin actually gin 551 joma no medo jikendo gin 551 e list no. Kar 551 ni pod gini nyalo lokore. To kolokore jomobo lokogi gin mana jo Kenya, ok in jo Tanzania. To jo Kenya gima pod bosabu jo Kenya, and they are qualified. Koro odogi e chien ongi nikech onge gimo kethore. Ahinya kar singo mabende nochiwe kinde mabende notimo kisera mar ombulu, nikech nowacho ni sirikande obiro neno ni mine oket kata mana e rang'iny mamalo. Noneno kata mana ilemo mar jotend migepe mabende gisani koro pod dhi nyime gi tich mago CSS. Nokochopo kata mana dwaro mar 2/3 gender rule. Sani koro wadonje jogoro mongirore 2/3 gender rule ni bende pok ochopo. Mana kaka daktari ni sewacho kata mana chien, mama mboga, jo boda boda, hustlers na geno bedo kata mana. Donge mai sirikal mar hustlers. Koro yawa, hustlers manogonwa koko maber ahinya. Manokon kata president manokadho cha ni setieko tich dhi, wadwa dhi e sirikal mar hustler. Isenene face mar hustlers, nikech joma no ipuodho chieng' mane gin e parliament, kila ng'ato ne wacho ni en gi billions. To hustler maja boda boda ni, okobe obedie mbele sirikal wacho ni anasomo Nairobi University. To shida mantie go ka en man no kayudo tich e gini ariembo boda boda. An auso omena Kisumo Chirombero. To gima notima an adhi nyaka masomo masters tiche maonge. Abed na daber munda abedie kacha nikech ang'e gima timore e ground. Iwinjo ga ji wacho gan ground mambo ni different. Kwa bet gibo nyenye manyocha nene parliament ma nyocho kwedh kaka PSS cha. Onge ng'at mong'e what is happening to people on the ground. To serikal mar hustler onego change that face. Nikech ang'e they are hustlers manodhi kanyo madwaro interview. Inyalo incorporate third gender rule. Awen president ni madwa neno nikech pod en wuoyi ni madwa neno, wawacho ga ni Nyasaye ma wuoyi, mae be president ma wuoyi, obo tinwa gima nonyocho wacho. Nikech ang'eni nyaka sani ang'eni nitiere jomoko ma samoro bende nyalo bedo gi geno, jok ma bende ahinya mine ma bende samoro nochulo kata mana dwaro margi mar mondo mi gin bende gibede. Koko kamano kata mana chenro mar dayo dho jogoro mongirore bende nochako chieng' wuok tich mar jumani. To nitime gi departmental committees mopogore opogore. Ang'eni nitiere committees mamoko ma bende nosetimo kata mana chenro mar puotho magitieko. Okang' ma kamano koro keto gi e yo machalo nade. Ponono ni Ruto omedo akia kata mana gimi Ruto nyalo timo ang'o mar mondo mi wach makama odhi e yo makare. Nikech orders gi kirango order manye doho go ochiwo makoro en ni orders gi nochiw ina mana waluongo ni conservatory orders. Makapo ni list nye pod koteri to en order mane ba National Assembly from receiving that list. But koro noko otimre ka gise receive list ni magise chako vetting. Koro order ni chako tiyo gi sama nye gi yude order ni ma en stopping that vetting. To ka vetting osebedo stopped, mino ni koro kata kaponi ne order ni ubiro ka gisetieko vetting, moko nye osetimne vetting, then order ni dhi apply ni it will stop processing of their appointment mar jok manyo osedadho gigi. Nikech nitie jok manyo osetiekre go adier, manyo odongi pod ne warito probably ne gidhi tieko giko mar juma ni kata giko mar juma manyien. But koro there's nothing lost nikech order mar court yudo kama yudo no. Koro it means ni moko kaka nyose timre have now been nullified. Nikech aneno kano ng'ado bura makama mano Justice Nzioka wa Makau mawuok e doho mar jotiche pachoka wacho ni wach makama ne should be treated urgently. Nikech nyaka sani wang'eni nitiere jotend migepe man kata bed ni nitiere jogoro mongirore madhi nyime gi tich, parni magi na owala ni dayo mana dhogi pok gichamo muma mar apis dongi. Koro akene gibro dok kendo gibede mesa mar mondo mi ging'i wach makama to jok manose wala ge to gin to dhi tergi kata mana kanye mane penjo maduong'. Penjo kanya duoko penjo no
iyudo ka gin nyose dadho gi koro nye girito ni mondo process ni obed complete mondo koro National Assembly wach ni kuom JE 51 manyomiyo wagi wayudo ka ng'awa gi ng'awa to kwane ka nyalo tiyo tijni kata ng'awa gi ng'awa to yudo ka ber koro inyamiwa ng'at moro mondo wachak wadadho gi nominate afresh but koro nikech gin to nyose timnegi yudo ni kaki wacho poke gichamo muma koro onge ham magin go to be onge orders mosechiw ni koro girach kata ok ginyal tiyo en manyo wach ni doge uru biure court mondo wawinj side mar jok manomiyo gi nomination gibe mokoro waluongo ni interparties nikech orders gi nyobiro kama na LSK emanyo dhi court to giwacho ni agini gimoro nyakethre miwauru orders mondo wachung gini mondi tiyudo ka court nyomi gi tarik 21 mar dueni ema koro gidoke both parties koro LSK bobete to respondents kabete bobete mondo giwache ni want list ni nyomiwa waneno ni list ni kare nikech kama to LSK be wacho ni want ni list ni kare nikech okay according to constitution koro mondo koro owene nene doho mondo koro decide ni kare achiwo order ni koro nominate afresh in gi ji mang'eny kaka wacho ni 551 you can choose from that pool and decide to now comply with the constitution. Kapo kwa donjo karamna wach mag nominations karamna wach mag respondents akeni ni ntiere gi wach daktari ahinya adwa wacho ni kaka Brenda otieko gi gima adwa wacho ni onge gimose kethore nikech kata jogi nyalo wacho ni yes nwayiero lakini sani wan gi orders mowuok nyaka wang'i kwa nyalo loko ji nikech onge singruok magisekaw gibe ok ginyal kata tero serikali court nikech onge singruok mosetimore gine nyalo bedo stopped to ka dier president kaka nyochung nyoro mowacho ni en ochung ni constitution to onge parochial things mabotimo maboketho constitution parochial things waneno ka 13 basi miyo jomodong achiel that's parochial that's nepotism sorry to say that's tribalism matimore kanyo we are a national state and every person kila ngato mantie Kenya ka has a right and can be represented in any position in government. Koro government okonego los mana gi ji matin. En mani koro sistema bendi wacho ni ji matin. Samoro bende en reward to the loyalist to CFN. Neno kramna jotend migepe gi manotin. Wa ko ni Brenda. Ineno inyalo reward loyalist to kombe madongo kama because they need people who know why they are there. Okinyal okaka an japuonj. Okinyal keta mikawa ni teraka monda chung PS mar health. I will not do anything there. Kan okili okinyal kawa mitera a ministry mar transport. I don't know about transport. I need an engineer. Kaka roads. I need an engineer who knows how people are working. Again, is a chimoki wachugan African governments. Okwa vimbele. Nikech, we are interested in rewarding people who will pledge loyalty to us. And yet, oketwa kanyon mondo serve the people with people who are there. And technocrats, PSS especially, should be technocrats in their areas. Ahina kinyo karamna style ma William Ruto no yero godo jotend migepe mage karamna jogoro mungirore masana ikoro no lewelo karamna chenro mada dog gino chunga. Kinyo style ma bende karamna chiwo godo lemo makama gin loyal friends nikech wacho ni thothge gin mana jo siasa mokra ni gilony e okenge magitimo neno kuom ranyisi Aisha Jumwa kanida karamna doge kacha kata mana sombe ineno kang ma bende nitiere kata kamana kani Brenda kingiyo gigite ahinya e kinde ma bende koro ichiwo lemo makamage neno CSS mag gino sedhi mosekadho ma gisechamo muma sani gidhi mbele gitije en nade Adatem medo ni katiba mane wagone kura katiba ma wan go sanini en katiba mane wacho ni kata CSS position jok mane ministers machonka nonego bed ni gin technocrats makiyudo ka ngato ni kar health to ket kata ken daktari kata ken clinical officer ngat manigi knowledge in that particular field but nikech mano nokotimre from the beginning to waneno ka nigi ochako kao jo siasa oketo kanyo makoro kendo chuno ni jo Kenya
dhi kendo tiyo gi pesa moro nikech koro ok ikawo jasiasa mane oseyier kata gavana, ikawo jasiasa mane oseyier senator kata mbunge kamoro, ichak ikete ni koro en CS, machuno ni koro jogi nyaka doge by election. There is a cost implication. Makaponi serikal nya just comply with the constitutional requirements mondo ket technocrats kanyo. But koro kan mago nyose timre jo Kenya nyose yie. Kar PSS ka, a PS mano jagoro mongirore is the accounting officer. Ma onego bed ni en ng'at manigi lony kabisa e kamikete no. PS is not a molo jatende nikech en magi mora mora kodhi wrong to en mumio onego bed ni okao technocrats. It should not be a position mikao ni dware wadgo loyalists gi manorem kata jok miparo ni kara inami position ni in chama mano okonego bed ni en gima timre nikech kikao koro politicians ichaki keto e PS kacha CS cha be keto politician. It means ni ministry kamikete no kiyudo ka nitie ministry moro ma en mane gi politicians CS PS ka bende asto moro be nitie ka ni CS mangeni kendo koro dhi bedo it's purely to reward joge. To what CS no bende ni no mano be NSK podo tere but podo dikete nikech kan obo wacho ni dongo uru benokete so the president had already been set but kar PSS kato konego bedni wakao kendo jo siasa wakete nikech kanye maticho nego bedni tire to there is no harm kikao ngato ma qualified tiketo kata bedno ko e area manogoni kura nikech no se yieri gi jo Kenya onego bedni keto jok madhi tiyo neje kanyo sami keto ngato kato ama e gweng manokogoni kura but he is a technocrat man qualified to jo Kenya tedhi benefit from qualifications man gogi Takeni koro un kata mana kako kinde ero koro mar kaka mar LSK mabende koro nosetere doho ni kaluore gi pok mano mar kata mana dhoudi pok mar kit chuech gi mopogore. Akene bende kinde nyalo dhi nikech agombo mana ng'eyo bende nyalo mana dhi doho tiwacho ni in yiero mana jo siasa to jogi ok owinjore gi tich. No, actually the Kenyans, you know, kila gimoro ntiega public participation. So Kenyans have a right to voice. Kata sani akwa jo Kenya mondo kik waling nikech wahero ling bas sama koro gik moko kethore kore kwadhi we are rallying sama koro gisekao muma sani madua kon president ni where are our technocrats where is the border boy who is an engineer monego bed CS instead of putting somebody who doesn't ngat makia kaka Brendo wacho okinyal ngato okinyal timo gimokia koro kacha bobeti mana yuarwak mabobeti nikech ka in PS ikia kaka moko timoreka in CS ikia gima timore ngama bokonyika and then gima botimoreka fightings inferiority complex nikech koro joma directors cha onge gima timore kibiro kon boss mari ni kai magi obokoni nokodua nikech ongeyo okodua nikech okia so they can't enter debate. Then we can't serve the Kenyans that we vowed to serve. Koro, who are we serving? Ahinya kar mano kara mana paro maber paro maliwa hinya ahinya kara mana kar somo ka kwa bolo tero kara mana nyithiwe school ngato tunye nyalo kara mana tho nikech ka wana somo kwa na yud tich adhi somo to samora bedo mana ot gi otese okonya waneno kara mne migepe mopogore jok maonge otese to omile mo madongo ma ok nyal kata jitete embeleji basi you don't the same politicians ema support ngatno ongeyo tich ngat mok nyal kata okia kata gimo dhi timo kanyo so in the first place kikia kata gimi nyalo timo kanyo why should you be there ema kwayo kata PSS gi kagin gi real conscience magin tirego onego giwache ni anadier oyiera lakini okanyal hudumia Kenyans based on my background that's sincerity that's integrity emwakwayo mana kamanya koro mgejonga keni pachien mane kaluore gi thundu wach ma wantiere godo mano bang doho koro nosechungo okang mano mar piedho jogoro mongirore 51 mabende nowal kod jatend piny Kenya William Ruto mana kaka pile ioronwa ote mbui kaneno kamoko kuom bende luwo chenro achiel kachiel inyalo oronwa pachi kaluore gi okang makamano bende mor godo koso ikun godo rachni koso berni inyalo mana nyisowa gima omiyo bende lai
marwa mar ote machuok bende aneno kusichako oro ote 3-6-0-0. We nasom gi kapok wakao yweyo matin. Nitiere we achaka negi Zak Seise. Iwacho ni ineno chenro mar piny makare, imor gi twak, imor gi kaka welo twake ewi chenro makamano. Jackie Nyarmudi wacho ni good morning, aneno makare ka ikora ka wuok adhi e tich. Kevin Arucho in bende wacho neno chenro achiel kachiel kiwuok e gwenge mag Mbita. Saida in bende neni wacho ni nitiere Migore to kunyisa kara mana pachu chenro tero uneno wa mor. Onyango Kevin wacho ni wuok Nguku Kanyadoto. Iwacho ni ndhiwa uchio makare. Pacho nango kaluore gi thuolo wachwa mar okinyi makawuono. Wasema ni lai mar ote machuok 3-6-0-0. Ntiere jalma parni bende nyiso nyingi bende mor bende kwa lungo nyingi gweng ma iwuoke wabed ni wang'eni Migori obed Kisumu obed kanye uneno TV. Sharon Anayie kod chung mochung godo piedho jogoro mag migepe nikech ok okwako ji duto kod kuonde duto ma Kenya. Kata kamano Rabita imbe ni wacho neno chenro machiel kachiel to jo apiko ka gin kara noketgi kanye kinde mag campaigns nitiyo kodgi Mama Mboga sani gin kanye. Ramogi TV amora hinyeni maneni gimoko mora ni wach Hustler Fund. Ngini Hustler Fund nyadendi Joyce Dwar biro ka donjo gi twak makamana kan nyalo wacho twak mar Hustler biro bedo imiyo usling 50 matin en siling 500 mana paro makamano kapok ka yo matin. Ineno gir Hustler no actually mano let down. Hustler kwanza during campaign no wacho ni ibo bedo gino bo bedo grant. Olokore awinjo ko wacho ni hakuna pesa ya bure. Pesa nibo miu gi interest. To Sharon gima buoga ni sami sign form no nyaka family ni duto be sign form no. Mano ngiso ni gino otwei. Koro apenyo jo hustlers gi adier 15,000 kata ka mi kawuono Sharon gi economy modhi mbele ni kata 5,000 akonyi gango to parien pesa no pod bo bet gi interest. Koro interest no ichamo interest kosichulo interest. Koro adier kikwa tu gi nyithind jo Kenya. Nikech Kenya population ma wantiere go population maduong en mar young people. And to onge gima rach kuom wuondo ng'at matin. To kwa wuondo nyathi matin we are setting ourselves for a very bad bombshell that is going to burst here. We are going to have revolution in this country. Gibo konwa giol kodwa wawen gimondo giti as a hustler nation. Yes. Brenda Pachi kalore gi Hustler Fund kapok ka yo matin. Kar Hustler Fund nito hapa ni it was a political promise manok gineno nipok gifosi ni jok mongiso ni wadhe me pesa ni pod negi kia ni pesa ni entie idhi yude nango. They did not have the modalities mar chiwo ni pesa ni dhi wuok kanye to gidhi chiwe ni jomange nikech koro kiketo ni between siling 500 gi siling 50,000 the cost of doing business e Kenya wani siling 50,000 no mokongo dhi rume license kichako manyo license mar ni ichul jo county council ichaki chul jo health ichaki chul kia jo mage. By the time mi yudo pesa ni dwa timo go gimoro then yudo ka onge gima pesa ni dhi konyigo. Koro ichaki doke tich mondo ichaki yud ka kichako chulo pesa ni nikech ka ena loan ichako ga chuli immediately mikaweno. Koro hapa ni maybe they need to change the modalities or increase the amount of money nikech it would be a good thing nikech yudoga most challenge majo biashara nigo hustlers matindo nigo en access to funds. But kuro kiketo access to funds nito conditions kiketo matight then oken hustlers fund. Hapa ni onigo beni gimanyo nying moro magimiye obeda ni loan nikech koro pogrok mare gi mshwari onge. Maybe the interest rate can mana kamana keni pachika lore gi Hustler Fund koro mga jwang nyadendi Joyce Dwar biro bedo gi twaka makamano ka onorobo Sadek marokinyi odhi bedo gi jolony gimano miya nyiero kana somo mbui Joyce ni koro siling 50,000 teno hala mane mwadhi chako godo pok opogore gi krak mandog nen mano wendi matino it is Sharon kata ibeka mi sani ibo timango gi pesa no kwanza ingen corruption jaget miyudo ka city council cha dwan monde 100 kapo kitieko miyudo karatase go 5,000 no orumo te.
Mana kamano nyako Ramogi Tv ni pachika luore gi okenge go duto te en ang'o. Kaka mano we waka yo matin kwa duogo to duogo ge twak kik di mabor. Chal nade? Chal ka gimi kaka ng'iyo sim gi pacha te? Kiki ahinya. En mana ni asebedo e story ahinya. Mana kaka rali manyochacha ne chal ka gima ne an kanyo kane otimo. Kendo kane iyawo chiro manyien ne chal ka gima ne an kanyo. Sama ne imiyo welo mapacho ka nengo mogonyore nam chumbi ne antie. In bende inyalo bedo e story kamoro amora. Download mana Citizen Digital. Bed iyo ng'ala manyime gi weche manyien ka gi tuch kod gik mamoko ka gi timore kuno pugre pachoka kod pinje ma oko. Download Citizen Digital. Citizen Digital. Qatar. Piny Kingi, Sheikh Tamim Hamad Al Thani. Timbe 32 rakore ka wengegi giketo e okombe adhula mar nyadhi e piny mangima. World Cup. Obiro bedo tim mar Brazil, France, kose achiel kuom pinje Afrika. En mabiro kelo okombe no kuom thuolo mokwongo. Adhula ogoyo tach. Kete mana e kuku World Cup, wuok tich nyaka tich abich. Saa 7:30 odiechieng'. E Ramogi TV, Citizen Digital, to kod View Sasa. Oganda duto nigi pok mopogore opogore. Kata kamano, ang'o maketo pok mari mondo bed mopogore gi jowetegi? To ka gibiro at the ground gi appreciate ka gineno kaka watimo gigi gi lwetwa. Dibed ni pok mari kelo ni yuto kata loko ngima mag jogo mantiere alwora mari. Ken gi passion to obro bedo profitable with time. Chenro mar pok opogore rango jogo mantiere gi lony gi talanta mopogore opogore. Kik idek ne chenro makama chieng' tich ang'wen juma ka juma kod Sharon Ong'ao. Mana e Ramogi TV. Ging'wono mar Nyasaye manyisore e ngimawa kinde ka kinde. Ber ka waduoko ne erokamano kod pak. Ma watimo sabato ka sabato chakre saa 2 mar okinyi. Yud gweth kod ngima manyien kuom Kristo kokalo kuom puonj koa kuom jotich Nyasaye. Sikie lamo, nyis Ruoth Jehova Nyasaye entie gi duoko maber ne ngimani. E chenro mar Injili ngima e Ramogi TV. Nyasaye ni mwami, Nyasaye ni Baba, alichosema yeye atatimiza. Nyasaye ni mwami, Nyasaye ni Baba, alichosema yeye atatimiza. Alishinda kifo. Kupata wimbo huu kama sikiza tune yako ni rahisi sana. Bonyeza *811 *344#. Kumbuka, sikiza na Citizen ni nyumbani kwa wasanii wote. Kumana kumanya kor Ramogi Tv machiegni okang' mar 2 ma en twak e chenro mar Rupiny okinyi makawuono wasumo paro kaluwore gi chenro mopogore opogore ahinya to chenro mar piedho jogoro mongirore ma bende nochakre chieng' wuok tich. Nitiere moko kuom jogoro mongirore ma bende nosetiek chenro mar puodhogi. Kata kamano chakre odiochieng' manyoro chenro ma kamano nochungi kaluwore gi kes kata mana bura ma bende duol mochung'ne okinde LSK nodonjo modhi e doho kaluwore gi chenro ma bende nopuodho godo jogoro mongirore 50 kod achiel. Pok margi kaluwore gi dhoudi mopogore opogore ma giwuoke rowere
jogo kuma nitiere gi ng'ol mopogore opogore kanyakla gi kwan mag mine ma bende na nitiere kacha ewi 51 na nitiere mana mine 11. Kok manya Ramogi Juanga kata kamano kinyi makawuono ponono ni okiriwori kodwa nikech ang'e nitiere jok moko yaw TV gi sani. Okinyi makawuono nitiere gi mine ma wigi otimo jere. Ok to naluonga ramna ne mine, nitiere gi jolony. Achwana ne gina jolony ma wigi otimo jere ka. Antiere gi daktari Agnes Salome, bende antiere gi wakili Brenda Ongalo. Dong jolony mit malo mine donge er mana ni kaka pile wacho ga ni mine nyalo. Koko mano nyako Ramogi Juanga ke ni pachi nango kaluwore gi thor wach ma bende wantiere godo dichi makawuono. Orno pachi nyiso nyingi kami wuoke ote maka mago biro bedo kwa somo moko kuom gi bende biro bedo kwa wasomo achiel kachiel e TV kwa dhi nyime gi chenro makama. Kata kamano kapok adhi karamne paro machielo. Inyalo paro jatenda jotij piny owacho machon mano Joseph Kinyua ka bende nowacho ni inyalo paro milome ma bende nochiwo milome mar ni jotije mag piny owacho kapok oyier manyien gibiro mana dhi nyime gi tije mag gi. En mana ni sani noseyier jotendo mago jotend migepe gidhi nyime gi tij kar jogoro mongirore ma bende chenro mar piedho gino chung nyiso ni koro machon ma bende nitiere kind Uhuru ema biro dhi nyime gi tich. En mana ni ka gibiro dhi nyime gi tich nantiere chike ma bende koro imono gi mar timo kuom ranyisi ok ginyal dhi karamne pinje ma oko ok ginyal timo lokruok mopogore opogore mano mar kaka achno dwa ndiko Brenda tich karamno dwa ndiko daktari tich ok nyal tim koro nyaka sani karamna policies manyien ok ginyal timo gin mana kanyo koro kene gibiro mana bedo kanyo ka gichamo sara koso gibiro bedo ka gidhi nyime gi tich e yo makare ka ging'eni gidwaro wuok ng'ato bende nyalo tiyo makare. Brenda ang'en joma nyocho kete tich jomoko nyocha neno nyaka Egypt they can still go outside the country to represent nikech onge ng'ama manyalo represented that docket ka gionge koro gima timore ok ginyal ndiko ji manyien lakini tich mar Kenya donge dhi mbele donge joma nyocha gintiere go nyocha tiyo koro gima adwa wacho ni jopiny ni onge gima osekethore joma nyocha tiyo go kaka Kinyua nyocha tiyo maber kabisa joma tiyo kaka ang'eno wino PS mar agriculture that man I wish ndo bedo retained in that docket he means very well Juan Giri bentie kacha wanyocha wantie gi PSs mang'eny from Nyanza kata Western kata other parts of the country pod gidhi mana nyime gi tich koro onge gimo olal President sani kaka nowacho no botiyo ni jopiny pod nyalo dok chien makao technocrats I'm insisting ni PSS kik bed people who are being rewarded obed joma nyalo tiyo ni Kenya mako chiyo gokinyi onge gimo dhi timo office ok somo gazeti ok talking about politics onge gimo to koyudo msara onge gimo miyo oyudo msara no nikech oyudo msara ewi loche mosomoni emani penyo memba ine nantiere godo samoro karamna Brenda king'eni initiyo mana kanya ng'eni pod idhi mana nyime gi tich king'eni nitiere ng'at manyien ma bende ibiro yier diti gi yom kosi tiyo ni koro samoro in mana kanya apani kanyo to onego bedni kaka wacho ni onge vacuum jok ma end nitie ka dhi medo tiyo kama gintie en mani koro gitiyo with limited powers nikech wasewacho ni jogi en accounting officers koro iyudo ka sirikal diendo selokre you're an accounting officer it means ni you can not sign budgetary requirements mag docket ma intiere no koro iyudo ka yes teach dhi mbele lakini odhi mbele e gik ma tin nitie moko makoro ok ginyal timo nikech kaponi in e ministry to onego bedni nitie jok mindiko tich mondo tijni odhi mbele to koro otwe lweti nikech nitie ng'ato moro to case be pod nitie doho tapani emomiyo koro doho be wacho ni gini has been certified as urgent koro kar mondo warit kata dweche adek ka wachak wadoge doho mondo wayud duoko koro owach ni duoguru tarik 21 wawinj gini piyo piyo nikech koro onego bedni nitie gima kethre in terms of jok mantie gi have limited powers magitiyogo kar limited powers kan kata mna handover nikech ang'ine kinde mabende chenro mar piedho jogoro mongirore mabende no walna dhi nyime moko kuom gi bende nochako chenro mar handing over koro kichako dok kendo kore wang'e pod dhi mbele gi tich don't take otek kaki wacho no otek
kendo ibet gi samuoyo moro matin nikech niseikori ero koro wan osegolwa we joma nyien obiti to kata joma nitie piny gi be koro ingen kata ng'ato nyalo chai ka kimiye orders owacho ni you are on your way out you cannot command us nitie gima kamanya lakini gima kwayo gini kaka do mar LSK nyocho dhi mo koto yieno chungo gini kata speaker Moses Wetangula botimono maber uwinjo gima koto wacho respect for that office adwa kwayo ni kagidhi nyime wewe giti gibed gi samuoyo kuom ji 51 mabende no wala auchiel mana kaka ne wasewacho ni mago gin moko kuom jogoro mongirore mabende natiyo e kinde Uhuru Kenyatta e kinde tend Uhuru Kenyatta gi Ruto e kinde mosekalo en mane auchiel kuom 51 William Ruto no retain moko kuom gi bende no se lokne gi kata mana docket mabende nanego bed ni gitiye auchiel mobedo retain mabende natie sirikand Ruto nyakwara Mugejwanga mabende gisani mabende natie sirikand Uhuru mabende biro bedo katie sirikand Ruto riwo Harry Kimutai Charles Hinga, wantiere gi Belio Kipsang, wantiere gi Chris Kipto, Julius Korir, gi Peter Tuma. Mago auchiel mabende no bedo ritenda. Keni koro biro bedo nade, ponono ni lokruok makone kod kocha wan timnegi. Nikech wan warito neno. Ponono nikech ang'eni LSK bende duonde maro kinde, ok nyali yie mar mondo bi chenro mar piedho jogoro mongirore dhi nyime nyaka otim lokruok makone kod kocha. Donge? Mana dir. Kora keni bo bedo nade Brenda? Jokma nikech an pacha gi pacha kalure ni kata na jokma na bende na umor ni an kora bro dhi nyime gi tich ngeni samoro be chal ka ogwang ma omi kata na gimoro makonya gweno to pusi bedo ga matek samoro Luro to nitie nikech ka oselok ni nyaka docket manyitie said the kocha podiri to ma confirmation nikech kirango kata mar puodho mane National Assembly dago dojo CSS kaino ko onge ng'ama ne gi reject koro ma be ne dhi kala nikech koro ne gisewacho ni wan gi majority president osenominate watiyo gi jok ma president omiyowa koro onge chance ni jogi dhi bedo rejected the 51 of them but koro yudo ka jok mane nitie to koro no selok ne gi docket koro kaka gidwa dok kuma ne gintie tich to dhi bedo affected a bit but it's not for long to it's for a worthy cause nikech ka koro kaka wasewacho onge kethruok moro amora madhi timre ne jogi nikech ka jo Kenya dhi yudo the proper representatives in those dockets out of the 477 out of the 551 manini tieka it is service to Kenyans to gibe gidhi benefit nikech gicho ni anto kata kanyumia docket ni akawe urakawa nikech okanyal mana kamano wakilero ni mar mondo mi duoknwa penjo moro ka ahinya kan neno LSK dwaro margi nagi wacho ni Attorney General mapachoka od bura mapachoka mano parliament kanyakla kod duol mar PSC nagi ndiko karamna nagi wacho ni gibro bedo respondents mag case mabende nagi donjo ne karamna chenro makamano akeni mano nyiso nango kirango tij Attorney General e piny ni en bedo the chief legal advisor to the president maseche ma president timo lokruok moro amora kata president timo appointment moro amora e government he should be in consultation with the Attorney General nikech mai ng'at monego bed ni ng'ise ni jatelo kae appointment ni titimo imiya list mar jogi gin 51 yudo ka mana ji 11 emine constitution wacho kama onego bed ni out of every 2 nikech hapa ni jikia the 2/3 gender rule ni nenango it does not only apply to women nikech idhi yudo ka seche moko yani gimotemo wacho ni kapo ni indiko ji adek tich make sure ni not more than 2 gin jo kaka kindiko ji adek to indiko chuo ariyo make sure ni one nyaka bed ni en miyo to out of that katiba achiel ni that is it's a variance of articles from ranging from article 10 all the way to article 27 mar constitution mar Kenya wacho ni koro Attorney General onego bed ng'ise ni jogi list michiwo ni kapok odhi outside be o comply gi 2/3 gender rule makatiba dwaro cha to be o comply gi onego bed no advise president kapod president pok otimo gini that is why Attorney General nyaka bed respondent e case ni nikech chal ka gima
okotimo tije mar advise the president on the right thing to do. Yeah. Bende wantiere gi Public Service Commission. Public Service Commission e duol mochung' ne jotije mar piny owacho. To gibe kisebedo ni in body mar serikal, you're bound by these codes. Makapo ni president owacho ma seche miyudo ka jatung' mar head of public service be dhi ahead to chiwo list ni kapoko consult ni list momiya ni be en compliant gi rules ma wan go gi constitution ma wan go. Koro mane gimomiyo koro nyaka gibe ketgi ka respondents mondo giwach ni list ni to nobiro irwa to wan mane wakoso kano ko advice president malo. Parliament bananeno ken respondent mana kinyalo losi. Adwa medo gimoro kanyo. E gima koyo ni ji matiyo e serikal masani okonego bed sycophants. Attorney General nyaka bed level-headed person. Nikech en somebody maneno ka ng'at mantie gi wisdom. And wisdom is in the Constitution of Kenya. En monego kon president adira kwa ng'iyo kama okwatim kama. Minorities, the minority communities should be represented in this gender thing. Jomantie gi ulemavu should be represented. Youth should be represented. To youth manyocha wagogo kokogi. Ang'o miyo gionge? To jomatiyo kanyogo, are they really technical? Because the constitution is very clear about these appointments and how they should be done. To President ka en adier William Samoei Ruto. Ka en adier kako wacho nyoro manyo ochung' mbele joge mano ochung' kode mowacho ne ano kadwa ketho constitution. Onego follow the letter and the spirit of the constitution. Yes. Wach machielo madwani wawuoye en kaluwore gi rang'iny mag CAS ma bende nang'eni ne othich oko ka bende wacho ni chenro mar puodho kata mana mar pidho CAS ok nego bed ni dhi nyime. Okang' ma kama wang'eni nyaka sani pod nwane mar PS gi ema pod nomako ji mag CAS podi. Akene ka doho nosetamore mar mondo mi oganda kata mana nosechiwo chik mar mondo mi lemo makamano kik dhi godo nyime. Ang'o mabiro timore kodhi godo nyime? Pod biro dhi e doho kata nang'o? Bende wan gi mag jogoro mag jotend migepe ma bende oganda bende pod seyo chenro ma bende notim kanyo. Two-third gender rule nokolo. Apani the fact ni nitie chike manoseketi to jogi ok dwa luwo, it would be okodhi neno gima ber ka ker chung' wacho neno dhi follow the spirit and the letter of the constitution. To on one hand, to he will not want to comply gi court rulings mochiw. Ne en ranyisi maber ahinya ka waneno ka speaker nyo chungo gini wacho ni doho nyose wacho ni wawe timo vetting koro wabe wachungi kanyo nyaka case ni chieng' rum eka wabo endelea gi court orders mabobiro. But koro kiyudo ka wach mar CSS cha en wach manosedhi court ma court oseng'ado ni magi unnecessary positions. Mapani wasiko wero punguza mzigo. CSS gi okinyal bet ni nitie ni iloso lemo moko e government kama just rewarding people maonge tich moro malong'o ma jogi tiyo. Nwaneno ko Uhuru notime, to the fact ni ng'ato notime to nen gima rach okomino ni koro itime atima ok biloko gino koro bed gima ber. Koro ka bed ni ayudo opportunity mar advice ker owere gi wach CSS ni kiko dhi ahead time nikech kotime to ng'ato pod bo yudo grounds mar dhi e court. To kwadwa situation ma eka wae yiero onego bed ni the new government focuses on delivering its promises to the people and working for the people. Okonego bed ni pod gin gi yuarruok moko over things ma court ose pronounce itself. Yeah. Nikech ang'eni yuarruok mar doho buono chik bende ni gima kelo gakram na paro mopogore opogore. Aneno ka wach moro ili daktari. Ila nikech negiwacho ni they will respect the courts and all the offices of government, arms of government, which is the legislative, the executive, and also the judiciary. Koro ka judiciary owacho to giwacho ni gidwa tiyo hand in hand with the judiciary. To negiwacho ni the serikal is heavily burdened. Koro, why are you adding burden on top of the burden? Punda imechoka na mzigo. Punda ul. To punda kol, punda ul. To kagi wacho ne owengi MT. Where are they going to get money to pay all these people? Because they need 51 more
positions. Nikech par nitiere medruok. Kipimo na jogoro mongirore ma bende Uhuru no yiero kinde ka kompea gi mag Ruto nitiere medruok. Dongo med. To koro ngama koro ikono nwa chul taxes. Why should we pay taxes for unnecessary people to be in offices just because they are for their loyalty? Ichulogi. We don't need them. We don't need that. Kata ntie joma nyocha ringo siasa moluar ichulogi ginga. Yeah, who is paying them? So gimadwa kwayo president no bedi jawinjo wach. Obedi ngama drink wine and does not drink wine and drink water at the same time. Follow one course. Yeah. Ainya nyaka luore koda yiero, puotho, piedho. Bende walose kara mna yala bende nyaka wamul nikech odiochieng' paga biro jod bura ma pacho ka nyaka Ramogi Tv biro bedo katimo yiero mag jo Kenya 9 ma bende biro bedo ka dhi od bura mar yala mar 5 ma bende biro bedo ka yawa yanga dwe mar 12 nyaka sani ji 28 ne owal ne lemo makama 15 no wala ka wuok e kweth mar Kenya Kwanza mana ni Kenya Kwanza odiochieng' manyoro ni neno romo ma bende jatend piny Kenya no bedo godo na giseyiero ji 5 kuom ji 15 gin na giseyiero nikech listi makamano ndego bed ni 5 wuok e Kenya Kwanza 4 wuok e kweth mar Azimio 5 jo Kenya Kwanza gin chal ka gima na gisetieko yiero mare koro warito Azimio odiochieng' makawuono chochni nika pogruok mar paro nika wantiere gi ji 6 ma bende ODM no walo Winnie Odinga en achiel kuom gi ma bende wenge duto te biro bedo ka ng'iopo nono ni biro yiere kata oyo wantiere gi Kennedy Musyoka wuod Kalonzo Musyoka ma bende ponono ni koyier to biro chieng' mane Winnie okwayo ni mondo nyuole ka Raila Amolo Odinga onge chieng' mane wuod Kalonzo kwayo ni mondo yiere nyithindo gi duto gin jo Kenya asewinjo ka ji wacho ni Winnie en nyathi Raila. Did Winnie apply to be born with Raila? Nyocha neno ka nyathino wuoyo e Radio Citizen. Nyathino en nyathi mantie gi nyadhi. Nyathino ntie gi wich maler, gi paro maler. Manyalo represent youths. Ero wacho youths onego bed kanyo. She's a young girl. If she gets it, I pray that she gets it. I don't mondo yud mondo ongisni it doesn't matter where you are born. Are you capable? Are you able to deliver? Mane makoen mondo jo Kenya ongi. Kiki ng'e ni en nyathi. Raila manyocha gorega. Raila nyocha goren ode kende koso nyocha goren jo Kenya duto. Dogo goren jo Kenya. And one among the Kenyans don't get nyathine. Yes. So akade Brenda pachenango kaluore gi welo mago maga ji ma bende no wala mar dhi e od bura mayalo diche makawuni dhi bedi kitimo yiero mare. Ana dwa majiwo jok matimo yiero mar jok ma dhi represent wa yala ni look at the people ma dhi jok muyiero go gibed jok manya timo mandate motero gi kanyo. Do not look at where they come from nikech it would be so unfair kiwacho ni the only ground momiyo kudwa miyo Winnie en nikech en nyathi Raila. The only ground muneno ni Kennedy Musyoka ok nyal mi nikech en wuod Kalonzo. Hapa ni let us look beyond the family names. Let us look at the qualifications magin go vis-a-vis the mandate magidhi timo e yala kacha. Kaginya represent wa malongo. Then let us look beyond that. Nikech penjo mabende na wuok mabende ng'eno oganda papa choko chiegni kara na penjo kani dhi kata ne mbui yiero mar yala jogo eko mabende no wal kanyo paro mopogore na mienjo ka bende wacho ni mage nyinga kende jo Kenya ntiere man gi lony mopogore nyinga gi kende motero wan nikech moko kuom gi kinyo tam na nyinge mabende no wal kara na mabende Kenya Kwanza no waludo chieng' manyoro ji 5 gen jo siasa manochunge kombe mopogore to no yomba gi gimi adwa wacho gimoro ka jomose yom jomoko oyue matin kaka ng'atni manyocha is a person with disability. Kenya Kwanza ntie gi ng'ata achiel kende mantie gi disability. Nikech from what I learned from him no se wacho no we politics manonga Sankok kora akia kama nyoro nyochie we burmane mo wacho ni because yala is politics is a political office. Jo Kenya Kwanza onge kineno wuod Kalonzo is okay, he has served in Yala, maybe he has learned some things that his second term he can learn. He has never run for an office. Ineno Winnie nyathi Raila. Winnie is a girl who is ambitious. She's a representation of any young person who is ambitious, who wants to continue, who wants to serve as a young person. Tongisone people inawezekana. Kata nyathi Raila benyalo bet kanyo inawezekana. It's not about your name.
kwang'iyo nyinge duto tije mek CSS gi duto dwa golo te nikech kata king'iyo adier king'iyo CS gi PS king'iyo ang'ia list no ibo neno kama CS en kabila moro kabila moa otachiel emantiere kaka PS. So why are we not questioning that? Ang'o momiyo girwini ni omako ji ahinya? Let's look that the Yala people are given people who cut across and a representation is given not by name but quality and merit. And adwa medo ni there is a very thin line kata ka wawacho ni kikwangi nyinge kikwatimango. And it's a very thin line. The issue of nepotism may arise, but kaponi gimomi we against nepotism kochopo karwelo mar Ramogi Tv en wacho ni jogi wuok e dhoot achiel jogi wuok, but let it not be outright ni nitie favoritism kata kaponi nitie ng'at ma influence jok madhi e Yala. Let it not show. Let it not show. Let it be purely based on qualification ma jogi nigo makoro kwa makata kaponi jogi ose yiere to jido wacho ni jogi to kata ka oyiere kata ka en nyathi Raila to yiere nikech qualifications mondo kik wachak bed jok ma wuoyo dereyo ni koni to wacho ni no nepotism to konchiel koni to wa support nepotism kaponi kaponi nitie jok moko ma more qualified. Yeah. Wakili, I just want to interrupt you. Nyocha winjo ka wini wuoyo. Nyathino no wuoyo from her heart. Egine dwa kwa jo Kenya nikata an wuono nyalo bet president mar Kenya ka wuono lakini ka an qualified I am Agnes, I'm not my father. No point mawacho I'm not my father. To ineno apogora gi wuonwa kata Raila wuon gi nentie nen Jaramogi. Raila is not Jaramogi. Adier. But his way of doing things is totally different. And manani Kenyans, once we see somebody, we concentrate on the tribe. We don't know wood nganenentie kanyo, wood Kalonzo. You don't hear people making noise about it. People are silent. Why? To kata onagi wawegi wane mwahinyoraga kumwa. Nikech wane mwawuoyo mang'eny. Wacha macha nyathi Raila. That is a Kenyan. Adwa insist ka in a Kenya, she's a young person and she has everything. I worked with Winnie. I know her capability. And as I stand here, she can make it. Daktari, yes. Just to respond, gimao atemo wacho ni kapo ni nitie jok moko ma are more qualified, let it not be outright ni omeye nikech en nyathi Raila, but ka nitie jok ma let it not be there ni nitie ngama influence mondo en modhi. If she's qualified for it, let her be given. Barapani mane point na karamna kana Winnie laloso nan karamna kanye kinde mabende ni nono dhoge. Nowacho ni en no koyiero mar mondo mi onyuole familia na to bende nowacho ni okohero kaka ji samoro luongi ga ni Winnie samoro karamna jomida no sayo jomida kacho ni Raila's daughter. Wacho ni en gi nyinga kendo nocho ni en gi nyinga auchiel. Ma Odinga no is just like a determining factor. To ne no ko choose mar mondo mi onyuole kanya. Mana ni paro mawuok ka en kaluwore gi duond bura mar ODM. Wuon gi no gai mar ODM. To en bende no wale gi duond bura mar ODM. Paro makamano. Wuon Kalonzo, wuon gi donge no gai mar Wiper. Mano bende nitiere gi wach kanyo nikech wacho ni nango miyo ni nikech Wiper na nitiere gi thuolo achiel. To thuolo achiel no mima na wuode to wuode kendo dhi kendo e tam mar ariyo. To ka wuode odhi e tam mar ariyo, wapenji Brenda. Dongo kete kanyo gi jomoko. Yes, there are other people from Wiper. Kagi nyalo kalo, donge gi kalo. Nyoro nyineno ka giduto gitimo campaign e Senate gi Parliament. Ngat mokao, Winnie is not saying, and I want it to be very clear here. Winnie is not saying, I am the one going to Ella. Yala, ngat mabodhi kanyo is the person who is going to be chosen. And as I stand here, wabunge mantie Parliament, bo winjo kaka jogi bo wuoyo. I believe in their own wisdom gibo yiero. To gimadwa kwayo jo Kenya nika wuono an Agnes Alome Awuor abe nerwa ne en MP mar game chon mano kano ilu nyathi ma wuoyi ni luonga nango okumidiwo nyathi ma wuoyi ni luonga ibo mana pare bonyiso ngane ne babu nyinge mori luongo ni
Babu Owino koso mane? Babu Owino dong ni mbaka to nyinge diere nga. Paul Ongide. Ongili no en nerwa. Mane MP Magim. I stood in 2013 as the senator for Siaya. Anachung. Koro kawuono ka chung. Ipo wacho ne, mache dongo e family mar Ongili. Egini ochung. Now, it is my passion. Koro kataka Winnie oktero nyinge kanyo. It is her passion. And it's the right of every Kenyan mondo tim gima Winnie otimo. Koro emadwa kwa jo Kenyan waluonge ni Winnie Achieng kata Winnie Mandela. Nikech nochake Winnie Mandela. Yes. Bende kata mana kaluore kata mana gisero ombulu nikech ingeni jod bura kata mana jogo eko mabende no wal ne lemu mar di od bura mayala. Gin duto te korona gidhi gi nyime gi sera mar ombulu. Winnie bende ninjo kanyo ka wacho ni en ko wuok mane da dhoge. Odhi sero ombulu. Tani ombulu kosero mana ikwith mar Azimio. Wacho ni kodhi kacha giherore. Osero nyaka ikwith mar Kenya Kwanza UDA. Jogi duto jo Kenya. Dongo sero jo Kenya. Opoko dhi Iyala ntie nyaka Tanzania. Oko dhi Tanzania. Obiro Kenya. She's a Kenyan. Jogi jobur ma Kenya ema bo yiero. Koro nyako sero mbula like anybody else. Yes. To kani en ODM. Dongo Winnie is a member of ODM. She has a right. Yes. Nikech mondi bed kidhi od bura ma Iyala nyalo chung kar kendi kata mana iwali gi duond bura. Maneno jal mochung kar kende independent nen mana ngata achiel mano wal. To timo maber. Naka iter sei mano signatures 10,000 ka wuok constituency mabende iwuoke. To kidwaro kom maduong donge nyaka ibed gi signature. A king has to be backed by the people. Yes. Koka mano warito neno odiochieng' makawuono. Koka mano bende kweth mar UDA bende nosewalo ji 5 magage. Kene gin to do wach yango ji 5 makamago. Gin senator machon, mano Mombasa, mano Hassan Omar, wantiere gi manen jod bura mogwel David Sankok. Bende wantiere gi manen woman rep machon manandi, mano Zipora Kering. Bende wantiere gi nominated senator machon, mongere kaka Falhadhan Imana. Bende wantiere gi manen jagoro mongirore mar duond bura mar URP, Fred Muteti. Dene mage gen mana mokum josesa mano chung, josesa mano yombi, mabende gisani koro ochiune gi mich maka. That rewinding is the one that is turning the wheel. Onego abed gi fresh blood. Jomosetiyo moko yier. Meaning they are not even wanted in their own communities. No ko yiergi. Koro gibe onego gimarach gi siasa ni. Ochal addiction. Ngato kose bet kanyo okudwa wuok. But we should, as leaders, when your time comes, you should be able to pass the baton. Yeah. Mana Brendan gi wach mida medo kapok waka oyom matin. Anto gima da medo wacha kakirango jok ma jo Kenya Kwanza walo kaka jo representatives magwa mageyala. And we need to depart from culture marni we have to reward our cronies. Ngech koro yudo ka opportunity mora neno to the first people magi paro mondo gimi telo en mana jok ma nochung kodgi ka gimoro timre regardless of the qualification. So ana med ma wacho ni watch qualification watch qualification. Let it not be a reward politically, or let it not be a reward from your family or from your tribe and all that. Manak manya kwa Ramogi juango ote magi aneno mathoth ka kene dongwa ka uyo matin kwase ka uyo matin tabia somo ote magi mabende ibro neno moko kuom gi bende e TV abro bedo ka somo ge achiel ka achiel ponono ni intiere gi ote mora kalure gi thuond wach mabende wantiere godo orge inyiso nyingi bende kamene ne TV mar Ramogi adwogo somo ge bang thuolo manok kik dhi mabor. Ti kod pi maler kendo mamol. Kik iluok lweti e besen kata bakul mantie pi. Pino nyalo bedo kod chilo. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. Oganda en kitgi.
Joluo bende wan gi kitwa. Wakelo ni luo kitwa gi timbewa. E chenro mar 111. Ngeso ka ngeso, sa 1:45 mar otieno, gira bala kwasi wad gira jabu. Hello, my name is Rahama Mathamia, and I am the current Miss England 2021/2022. When I won, there were a lot of people that were upset because it just didn't make any sense. You don't look at me and think I'm representing that nation. I was telling my family, it's nice to see yourself and your own people. But when I get Swahili, you understand, they understand the culture, the heritage, nakula chapati, na stew. I'm British, but I'm also Kenyan. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Nyakoro magajwang machiegni kendo maeno kang mogik mabendo dhi nyime gi twak arinya hinya kaluwore gi gik matimore e kor lwasi mar siasa. Waseloso kaluwore kod piedho jogoro mabende nochungi nyaka sani wach makamano ni e doho. Bende waseloso kaluwore gi jod bura mayala mabende yiero margi timo odiochieng' makawuono. Kweth mar UDA no aneno odiochieng' manyoro na gisewalo jokanyo mag-gi 5. Koro warito ni jokanyo 4 mabende ibiro yier kod kweth mar Azimio gin jomage. Mago kuom jokanyo 12 mabende negi walo. Bende wantiere gi jachung' kar kende mano jal mabende ochung' independent ng'ata achiel. En bende ibiro wale kata ibiro yiere kata oyo gi jod bura ma pacho ka. Wang'e ni gisebedo ka gidhi mbele gi kisera margi mag ombulu ka gisero mar mondo mi oyiergi e kind jod bura ma pacho ka. Chenro mar yiero makamano itimo odiochieng' makawuono. Bende ng'eni wadhi bedo gi jofwambo magwa ma bende biro bedo e od bura maduong' ma pacho ka kaluwo chenro makamano. Chenro makamano bende gibiro bedo ka gikelonwa kaka timore. Kwa kamano nasingo mar somo ote ma ioronwa okinyi makawuono. Ote ma bende biro somo moko kuom gibiro neno achiel kachiel mane TV ni kanyero gisechako donjo. Oindi iwacho ni neno wakintiere la kisama. Iwacho ni penj na okil ni marango ok gidhi e doho marango no gidhi e doho e kinde mana CSS mago jotend migepe kane owal. Ang'o mochwalo gi sani mar dhi e doho sama owal jogoro mongirore. Mar ariyo penjo kanyo kopo welo mano mar CSS bende otimo ka okoluore kod pend chike. Pod gibiro mano oindi nyakwara Mugajwang'. Kata kamano samoro bende utemo ndiko dholuo mwanyalo somo yamo makare. Bende nachiel kuom janeno marwa mano mabende oro ote lai marwa mar ote machoka 3:600. Iwacho ni an Sharon kawuok Nairobi. Mosna welo amor kod chung' mar doho nikech jogo mane oyier ok waneno joma nyien, gin joma waseneno. Kata kamano warito neno ni gibiro chomo kanye mano wasewacho. Moko kuom gi gin mana josiasa donge mabende norem e kombe gi. Nitiere janeno marwa mabende wacho ni jogoro nonego yier joma ne ok ogonegi ombulu kaluwore gi sombgi. Iwacho ni nyingi Otila Ulambo Jakanyadoto. Erokamano nyakuom oteni. Bende neno janeno marwa moro wacho ni Sharon amor kod LSK kuom dhi e doho to bende gidhi yudo gima gidwaro. To nikech ang'eyo ni doho en mar Ruto mano pachi kanyo. Ka bende wacho ni nyingi en Nyawara Olweny mar Seme. Doho en mar jong'ad bura. Barakuku George iwacho ni wuok Thimlich Ohinga Migori County. Iwacho ni penjo na wakili ni to welo mar CSS to ne ber. To kane ok oluore gi pend chike, tang'o momiyo en ne ok ochunge. To be ginyalo donjo e doho sani kaka LSK mang'ad welo mar CSS go oko. Hapa ni mane ote mogik nyakwara Mugajwang'. Ote mamoko wabiro bedo kwa somo kwa dhi nyime gi chenro makama. Kata kamano ote mathoth mabende aneno mana kaluwore gi doho. Wakili antiere godo ka Brenda Ongalo. Ntiere ote mathoth ahinya nyaka luwo yiero mag jotend migepe mabende dhi nyime gi tich sani. Mabende iwacho ni bende wakili kata mana okinde nyalo dhi e doho mar chungo chenro mage.
kalore kaka noyiergi 2/3 jitero bende nokwaneno kanyo. Apani kachako duoko penjo mane indio penjo gimomiyo LSK nokodhi e doho e kinde mane otim welo mar CSS. Apani mane manokwongo timore jogo ne gin joma tindo to kaka notim vetting gi piyo mo gidonje office. Gimomiyo LSK no feel ni koro karawadhe en ni kata kirango cabinet mar Uhuru manokwongo cha rules gi ne nitie to nokolugi malong'o, but inoni pend chike ng'eny gi mag achievement the first 10 years mag the constitution achievement mag pend chike mag constitution gi, some of them were to be achieved progressively, matiende ni ok ne gin gik minya tim immediately. To kawang'iyo CSS that position nosebedo diluted nikech katiba on its own ne dwaro ni ng'ata mabedo miyiero nochung'e obed jatend migao moro, obed technocrat. To mano nokotimre. To kuro the only option mane wadongo en ni PSS gi ema ne koro okaw nikech they're the accounting officers. Jogi ema tiyo. Jatend migao cha ena nying maybe eniluonge o unveil projects, but kochopo ni policies itimo, kochopo ni pesa onego bed ni wuok kamoro, to PSS gi e jok ma most important in a ministry. Mane manyo ochuno ka LSK rango ni yawa CSS yendo dhi kako dhino. PSS to koro kwadhi yie nikech kirango CSS negin ji 24 but magi ji 51 who are directly involved a budget who mag ministry kamoket gieno who are directly involved in dikoji a ministries momigigo. Mane gimomiyo LSK nyowacho ni wanto koro kato nyaka wadhi e doho nyaka wachung gini nikech we have to get it right. Kata kok wayude right e CSS kacha to wanya yude right ka. To ka aduoko George mopenjo ni be LSK pod nyadhi e doho e what CS ni. The implementation mar constitution has been left to the courts. The courts are supposed to help us mondo wa make sure ni constitution obedo complied with. Katu third gender rule ni onge gima block ja Kenya mora wachonia CSS gito kata news swegi in to it did not reflect that ne onge youth ne onge ngamongol ne onge magima koro at that point onge ngamobedo bad mondo wachni CSS gito ero news eketogi lakini they still do not reflect the face of Kenya. So onge gima ng'ata mar dhi kata LSK no pod nyawacho niya kawayudo ma then it should be kaka waneno gani court ka ruling moro chiu kawuono judgment tino ka en president mobedo set koro inya doctor wach ni the same court no se chiwo dhoge wach welo mar CSS no se chiwo dhoge wach welo mar PSS koro that rule has been set makoro nego bed ni jeluo. So it is a good thing ni matimore nikech otimre kapod welo moko poko tim to kaponi court they revert jogi bangis gini the amend list nini make sure ni mine obedo represented, make sure ni youth obedo represented, jok mani ing'ol obedo represented, then it will reflect nikech achieving 2/3 gender rule okose bedo mayot kata od bura mawaneno ni podongi koro it's something mawadhi achieve progressively. Yeah. Lakini daktari nchire gi paro mora kalure madwa wacho ni mor kaka Brenda wacho erokamano Sharon sani koro kaka Brenda wacho nani the courts should also keep the legislative, the executive and the courts should also keep the president on toes. The Attorney General kaena ngatma adier he uses his wisdom he should advise the president on the same. To gimakwan jo Kenya they should also be vigilant. Oken mana LSK kata an Agnes Salome Awuor kawuona nyalo dhi e court mawachon adon mondo gini ochung. In kaka japiny ng'atiro. Adwa lokora niluongene Okio Mtata. Sani en senator. Obo podo nyalo dhi e court mawachoni I want this thing revised. Because if we don't keep the government of the day in checks, ng'ato nyalo wala otimo gik modwaro but
he should know that he's not a president on his own. He's not a president of his loyalties. He's a president of the people of Kenya. Yes. Mana kamanya kwa Ramogi Juanga ote gi ng'eny ka en gino mara ni wakili oseduoko penja hinya mar CS no giwache mag PS go emana thago Barakuku George tiduoke yu makare erokamana hinya. Aneno bende paro mamoko pod wuok hinya kaluore koda yiero mabende dhi timo odiochieng' ma kawuono gi jood bura yiero kotenore koda mano mar Iyala. Paro mopogore pod mienjo kanyo. Iyala kanyo bende okinyi makawuono odiochieng' makawuono warito neno ni jood bura mag jogo eko mage mabende biro yier mar mondo mi ocham muma mar donjo e od bura mar Iyala mano kabiro romo dwe mar 12. Kokamano nikech aneno kwa dhi nyime gi tieko chenro makama. Bende wamule weche mopogore bende jood bura mapacho ka e kinde mosekalo wasewinjo bills mopogore magibirogo. Ma en mana paro mabende dawinjore mna pachu. Ahinya jood bura ma Kuria East mabende koro wacho ni nego bed ni medo counties e pachoka ka wuok 47 nyaka 52. Akeni pache nango kaluwore gi wach mag bende osekelo chochni osebedo ka kelo chochni makoni kod kocha paro mopogore daktari. Adwa hero paro kila ng'ato omi nafas mar paro giwacho gimoparo. Counties komed 51. Apenjo ni komed gi 51. Will service delivery be better? Because every county, addition of a county, is service delivery to its people. Ntie gimokoso sani maka omed counties go bed 51 table also. Because before we were 8 provinces. We came up with a new constitution. Mawacho ni majimboism. Actually, counties are majimboism. Mondo we bed independent county mondo tinjo piny. Ntie kama ngato neno ntie space modong kata ok gibedo served, or is it because kila ngato koro ka wacho ni kiny wan joluo duto wadwa medo jo Alego bed gi county mekgi, jo Ugenyo bed gi county margi, nikech gino owuok Kuria ntie Migori. They might be feeling like that they need a county that is called Kuria County. Nikech gineno chal joluo okonygi. But that should not, that's tribalism. A county, actually, awachogan onego chop Kenya ka kama jaluo nyalo bet a representative mar county mar Kiambu. Kama ja Wajia nyalo bet a county governor mar Kisumu. Ineno mondo wanere the face of Kenya. Kikwaket leadership positions on tribal lines. Nyanya kami wacho kamano naneno MCA moro no yier Kiambu, MCA majaluo no yier Kiambu. Very interesting. Mana pani tipo manego bede ni kata mana jo Kenya bedo go. Yes. Sani wan gi MP Mamigori Edgar. So nice, Janet. Yeah, women rep Mamigori. Mano Fatuma. Kendo wuoyo dholuo ber, so that this thing of tribalism wakwae uru paro kuom jo Tanzania ma Mchaga nyalo bet anywhere. You can go anywhere provided one thing is important, you are Tanzanian. En mana ni kaluwore gi paro mabende nochwal kod jaod bura makamano wacho ni communities makamago they feel marginalized. Nino ka gidwaro ni mondo kata mne gwenge mag Busia bende teso golo gidwaro mondo teso bede county. Akene Brenda in kako kile pachika luwore gi okenge makamago duto te. Anapani kirango the purpose momiyo ne wawuok from having 8 provinces to 47 counties. What would inform IEBC kata the government to create more counties and irango ni service delivery to the people. Daktari wacho maber ni will having 51 counties improve service delivery to the people. Nikech kirango kata kaka IBC timoga boundaries chema giloso boundaries mag kata constituencies kata wards ka gimedo usually any population chal nadi area no igini timoga census ko tim census wacho ni ajogi to ng'eny ahinya okinya wacho ni MCA achiel they represent gi sufficiently wacho ni jogi ng'eny koro irango it's not always about the physical space, it's about the population. Jogi ung'eny marom nade to as daktari osewacho cha
ang'o madhi medore kumedo udwa medo jogi just so that you add the number of leaders mondo wachni wan kaka jokuria wakoro wan gi county marwa ang'o madhi medre kanyo nikech ing'eni pod udhi nduso pesa cha koro kanyo it takes us back ni kaka jo Kenya seche migo kura goe kura kirango ni ng'at mayiero ni udhi tiyo ne ji te nikech kiyiero governor obed kiyiero governor ma wach ni Migori obed governor madhi tiyo ne joluo mani kanyo to dhi tiyo ne nyaka jokuria to odhi tiyo ne kila ng'ato manitie within that county so that it's not an option mondo wach ni wan koro wadwa county marwa kaka jokuria kiwa en mana ni sami medo counties go parni ma senator mimedo ma governor mimedo to magi MCAs ni kanyo to constituency moko benyo to ng'ama dhi ting'o mzigo ni wasewera wera to wale mwachulo taxes madhi mbele to sani wawacho ni taxes punguza mzigo wa all yani the taxes that any Kenyan is paying today the debt ma Kenyans tiego sani kata nyithin ma poko nyuol pod bochulo debts go to gima dwa medo kendo kapodi en ni what should be the point en ni karmoni med counties ng'ato bocha ni seche moko medwa uru pesa mumi wagi okoro pesa ok biromo gimomi kapok ibiro ni karo medi pesa mondo kiyud kaka itiyo ne jopiny malong'o can you show the people ni pesa mosebedo kimicha kata matin mosemino ti kode maber mondo ji owache ni aya pesa to miwa to watiyo kode warem gi kama koro nigo bed ni medo pesa given ni population wani malo or the area that we cover is large ma pesa ma mumiwa gi tin to kinya wacho no medu pesa kata kinya wacho no med constituency moro kata med county moro kamatin main goni podo kinyal manage na proper way mana kamano duche manyoro bende ni winjo jatend piny Kenya no wuoko kuma ger wach mar soro mar choro nyime presidential term limit mabedi winjo ni jod bura moko mabende na chwalo ni presidential term limit odhi nyaka 75 ka ng'ato gwetao ni winjo ka jatend piny Kenya William Ruto no wacho ni mago wach ich lach moko nyal donjo ko nyal loko pend chike Sharon ober mana sani warit donge sani wawuoyo mar hasla inyalo gawa ingen guok kigoyo guok mari okigoye ga matek inyalo wacho kamando chal gino ntiere gima dwa kon jo Kenya Kenyans will remain Kenyans Kenya okonyal bet Uganda Kenya okonyal bet Rwanda mago pinje mosea from a war concept magi dwaro stability Kenya has been a stable country it has been a democratic country so we have a constitution to guide us kaka nyo podho dhoge mowacho ni she will go by the letter and the spirit of the constitution ni gimodwaro en service delivery akwayo jotelo duto kapo kung'amo dhogu nikech nyocho wacho ni Raila oti en 70s oti koro wadwaro mar 75 ni okoti okobichopo kanyo koti so that of adding the time limit gima ng'ato ok nyal timo in 5 years don jatend piny Kenya no sewuoko ko morucho weche mano rucha gi dhok gino mit dongi okineno kwa wuoyo joma oipuodh sani madhi yala gi jo tend bura mar KK Kenya Kwanza gin joma no sebetelo telo manose chung mowacho kata public nikoro gidwa politics ang'o momiyo onyoro nyok ng'at no chung mowacho ni anese wacho no okadwa politics komni omingato koro gima dwa wacho ni president let the president keep his word he is a Christian a man of God let him be guided by that wisdom we have a constitution that has the president term limit it doesn't have age limit but it has a term limit let's fulfill that first dakika pare modonka twatieko twak makamoko nyal tieko kapok walose weche mag nok mar arita kwe wantiere Nairobi wan duto te waseneno gik matimore keni ng'ato wakili kata mana daktari keni bende osemauga Nairobi ka kata mana gi jo apiko Sharon gino lit ni okinyal ni simbi okinyal ywak Nairobi e town ka mi maxim ni okinyal tingo bag ni mi wuoth kia ni wuoth Moi Avenue kati wuoth Tombaya Street Nairobi ka ni tingo bag ni ndhe kom yani iwuotho marketang that is not our country apa ne kanitie focus point monigo bedni we really hope ni statements ma jogi make ma mineno ka jatendo migao mar arita kwe Kindiki I hope ni statements go can be implemented nikech ji ok nya dak kale
okinya dak ni thuol ni ka nyakaya ni kod sechego ichal ng'ama odake e thim ni na kanyo iluoro ukinya tiyo gi simbi. Where is the freedom? Kin jakenya freedom no nigo bed ni ni yawa kata ka gimoro timre gimoro kethre kamoro but ukinya mako simbi manye deres. Nyocha wendo moro no masimu mane bath gate kuma wantiere mana Royal Media. Piki bira to busa agedo ne no sene kata mane weche manyien no bira to buset en mana ni wan gi wang dede CCTV kanyo. In as much as watching insecurity should be dealt with very urgently, but let us also look at the cause. Angomo miyo gik makamagi med resechegi. Would it be unemployment? Let us address it wholesomely. That's very party. Pacha amor kaka Brendo wachono. Words weche mawuok e dhog jotelo are very important. Kawuono Sharon initiyo Royal Media. Kawuono kaluonge ni Sharon in jakuo. Un jonek. Iparo the disbanded unit manogol. Manokon police tindegin jokuwe. Police are murderers. Security organs are very sensitive organs in this country. To kwatug kodgi giweche matindo tindo. Kapok jatelo ng'amo dhoge, they should be able to think about the cost of their words. Insecurity has not been there. Tindi goika police neni kama. They will not do anything. Neso onewase wacho ni onge shooting of victims. Nyocha neno kanyako moro ikwalo Moi Avenue. To police ochung. Ngia. Giwacho apana tuliitwa wezi. We were called murderers. So let it happen so that they see. Amor ni Kindiki, nyocho oro police sani wantigi CIDs mawuothe streets. But that should not be what is happening in Kenya. Nakasani manaka kiwacho bad migawo mar obila mano mar crack unit kano thi choko sani koro ntiere bad migawo beach mago auchiel police units mano koriwo GSU RDU gi mamoko mabende koro oseter nyaka Boma ma Nairobi gibiro bedo ka gichiwo arita kwe makare. Actually a country kineno a lot of security men in uniform, that's a country in risk. Police okonego bed kamano. Kenyans should be able to respect one another. Gima Brendo wacho wakilo wacho no en adier. The cost of living and taxes ineno msara manyochi yudo enena msara cha poko medini. Beche magik moko odhi malo. To Christmas ka be needs also add up. That's why there's a lot of insecurity. Lakini akwayo Kindiki, we are all Kenyans. We should be able to take care of one another. And manan joma wuotho gi pala, gi wuotho gi bunde. Meaning, there's a lot of arms that has opened. The doors have been opened for a lot of guns group to come back. Joma nyocho luor nika gi wuotho to ntie police in plain clothes. We are not seeing them anymore because of the words. Words are very heavy. And every words that we say have consequences. And that's the consequence we are saying. The government of the day should train its leaders that the words they utter can either derail security or increase security in the country. Kata makamano warito neno kinde thuolo mabiro ponono kaka weche makamago biro bedo katimore. Waneno gai mar obila nosewuok oko, jamin weche maduong' nosewuok oko, kwach kich nosewuok oko, governor e county ma Nairobi en bende koro nosacha ni koro thuolo dwa wuok eko usebedo kutemo wan koro wan oko mar manyo jonjore. Na picha moro naneno malitna ntiere nyadendi moro kete mna kuseneno picha makamano ponono ni poko nene ngado wange keni Brenda wana tang ni picha makamano kwa university kuchenro ngado wange nikech koro nitemo kwale my laptop to itemna ikalo detemo kada mna kwali kumranyisi ngato koro kwala sibani dong samoro chiwo gimitiyo ne luchi samoro chiwo nyalo bedo matek late nikech mano gima you have denied yourself mondo nyiew gino mondo konyi sani town okwating bags wawuotho gi Obama bags wapande mfukwa nikech koneni gi bag maberno ok gigo iketo mana pala butika iketo bunde butika tiko nene meya anya ni pala ni choi godo matin mondo tichiwo
in pala afadhali mie bagno nikech inyalo tiyo mi yud bagno ka mondo res ngimani. Koro gima kwayo serikal akwayo nyaka governor Sakaja. En owacho ni entie gi jomoboketo askache mantie gi Luthka bodil gi joma askache me county mantie gi Luthka bodil gi ng'at moting'o bunde. You can't. So it is about dialogue. Can we dialogue with ourselves? The cost of living in Kenya is getting very high for the common person. Words manyocho work are making security personnel fearful. Kagineno ka jowetegi chal manoneno ka ji timo gi manjori okao jogo mo kata o shoot their leg. Sani otergi e court ginemitesogi olokgi jokwe olokgi jonek. Okinyal tiyo ka chunyi ler kamano. Koro we are Kenyans and we have to be our brothers and sisters keepers. Kinde machon naneno kata mana kamine samoro wuotho kata mana streets ahinya downtown kacha ka nini ng'at mamiyo terako wig ipo mana kosepusi ni dong mana gi wig kamano. Ni wig berie ruaki chini mar kata mana chain. Yeah. They gole kata mana kaki gole. Kone go ado kanyo because of recent the security in the country was very well. Wawacha dira. Kamigae Uhuru Kenyatta nyocha pod ntie telo. We had a very good security. Kumane winjo ntie shida and semi-arid places because of cattle rustling. But the CBD has been very peaceful. Kwa nyalo doko kang machal kamano bobeti kimaber. Tambe Adamed wacho ni in as much as watching dialogue and all, improving security should also be a priority. Nikech seche men kamano no to kata biashara dhi mbele. Seche giyudo ka ngato kujua kata budhe biashara ng'at manong'iyo ni unya yepo sapagari okinyi to loro kata sariyo. Yudo ka koro kochopo sapagachiel to koro se loro nikech okia ni ang na media okato ng'amang ni bi akia ni ng'amodonje dukani en customer an hoka an kamoro akieka gikagi ng'amobiro maya gigi en kanjo to kosen nga to kata customer mobiro nyiepo ikieni idwa chudo nadi gi higa ma chakre covid tinde kila ng'ato dwano chud gi M-Pesa ang niti gi M-Pesa nadi ka simbi no emo kinya golo mondi chudgo kech kigolo ni dwa chudo to simo sedhi en wach malit ber ni wan gi kata mana mbui waneno kata mana okenge makamano katimore sani aneno kata mana pichni moko kini nyako tintiere gi nya handbag ni koro wuotho gi scarf itwe nungo ne terredo bag no mako pose to semi twe nungo ni to pala be nitie kanyo semo koro chuno ni nyaka iwenegi just jotendwa be onego bedni very careful. Yes wanyawacho ni pod gi nyien serikand ni pod nyien they may be having teething problems and all lakini gibed very careful weche magiwacho nikech kigolo iketo nini gimoro amora mobire pachi tiwacho kokipimo to when it has to do with security there is a reason momiyo security is a national government function so it's a very serious matter maka ng'ato poko elo dhoge ni wuoye wach security pim maber kech kisetalo polise gi oko wach ni they untouchable lakini kaka idwa deliver message miwacho ni kichwanyogi they are the only organs of security mawango mabobedo allowed be the street kamano to police gi be ok ging'eny gitino kang'eng ni wach ni ang nikao police yoto ni sawa kira ja Kenya wami police mare oriji to police to ng'amadhiri en mana gino mara nyakwara mugajwang ni piny boberore ahinya nyabure Nairobi bende wantiere gi jokwe mag jamni gwenge mag Baringo piny otwe leso koka mano nyaka sani bad migao auchiel magobila mago 6 police units bende gisani koro seke bure Nairobi kama bende biro neno ni arita kwe onya koka mano Brenda gi wakili gi daktari sani noko mayo wangwa ka mbaka na mit mbaka ni nyalo goyo nikech nitiere thundu weche mopogore mwanyalo goyo mbaka nyaka machatonga koka mano thule momayo wawangwa kacha kodi wakili wachni mugi kwatiko chenro makama ana temo mago ada kwa serikal ni let the promise mar keep the rule of law omed bedo gima okiko bed gima iwacha let us see it in action yes to kapo ni wach mokelo waka mar jogoro mongirore ni obede gima gidhi tiyogo karanyisi ni adier gidhi chungi gima chiko wacho ero kama nenya wakili daktari wachni mugi anadwa kwayo jotend piny masani ni let them walk the talk and let's be respectful gi language mwawuoyo go gi jopiny to wabe kikwa wacha gik moko wanyal timo let's be guarded in what we say and let's do what we say
Erokamano ahinya Daktari Agnes Salome agoni erokamano kuom chopo e twak. Erokamano Sharon kuom luongowa. Wago erokamano. Erokamano wakili. In bende agoni erokamano wakili Brenda Ongalo kuom chopo e twak okinyi ma kawuono. Erokamano ahinya amor mar bet ka. Erokamano. Nyakoro mga jwang' mago e welo mabende nantiere godo wakili gi daktari mabende nosomo godo paro waloso kaluwore kod piedho jogoro mabende nochungi odiochieng' manyoro. Bende waloso kaluwore gi chal mar piny Kenya, gik matimore e kor gwenge mopogore opogore bende wamulo. Kwa kamano semo mayo wang'wa dakika en 40 tok saa 2 mar okinyi. Gisenya koro mga jwang' yena mar mondo mi akaw yo matin. Mabiro en chenro mar pok opogore. Kik idhi mabor. Chenro mar usiku sako wachoro thum mar benga gi ohangla kabiro komakore ahero nyako mahera makata onge. Nyayudo e mbui mar Facebook, Instagram, Twitter @Ramogi TV #Ramogi Night. Indube idalawa kanyasoro dalawa Mitmaratari wawacho ni mitasali pekmeli watio matek jokanyana nyandwat nyaka milambo. Luongani DJ Local Instrumental one ma wantie. Luongani Ninja the Entertainer to ma en Ramogi Night. Ramogi Night, Ticha Beach ka Ticha Beach, Sang'wen otieno. Chal nade? Chal ka gimihum kaka ng'iyo sim gi pacha te? Kik ihum ahinya. En mana ni asebedo e story ahinya. Mana kaka rali manyochacha ne chal ka gima ne an kanyo kane otimo. Kendo kane iyawo chiro manyien ne chal ka gima ne an kanyo. Sama ne imiyo welo mapacho ka nengo mogonyore nam chumbi ne antie. In bende inyalo bedo e story kamoro amora. Download mana Citizen Digital. Bed iyo ng'ala manyime gi weche manyien ka gituch kod gik mamoko ka gitimore kuonde opogore pachoka kod pinje ma oko. Download Citizen Digital. Citizen Digital. Can you sing? Everywhere I'm looking now, I'm surrounded by your embrace. Do you have that $1 million voice? You know is it gonna mama be me now way. You are here, and you're touching every life. This is your chance to make it on the international stage. I put them all in a line, came from the dirt, now bad on a shine. I take one step at a time. And walk away with 12 million shillings. Register now on www.thevoice.africa. Fill in the registration form. Submit a 1-minute video clip of yourself singing. Registration closes on November 20th, 2022. The Voice Africa. Music, your passion. Africa, your stage. Connected by Airtel, the most affordable network. Nyakoro mga jong kamoro mora mintiere machiegni e chenro mar poko pogoro nichi makawuona biro ni kantiere e gwenge mag Dunga mantiere e county ma Kisumo. Odochi makawuono pok mabende adwaro keloni en pok mar loso kombe ahinya kitiyo kod Ford mongere gi dhongere kaka water hyacinth. Kom molos gi Ford emineno bathaka ma olos gi Ford kata water hyacinth gi dhongere. Matinge lweta samoro jalo mana penjori ni matango.
Nyakoro magajwang' ma iluongo ni togo. To togo ema loso kombe rang'iny kaka mineno ni. En gino mara ni kombe gi samoro intiere gode ot. Samoro kata na magawa mija chieme. Ija yudo kombe makamagi. Odiochieng' ma kawuono adhi romo gi Paul Otieno. Jaduong' mabedo sibedo ka loso kombe gi chakre higa mar 1992. Mar mondo mi olerno ni kombe gi ka giloso Kisumu ka. Iloso gi e yo machalo nade. Togo moting'o e lwetagi gigolo nade. Ford, water hyacinth, matinde bende olala hinya e nam lolwe to giyudo kanye. Machiegni nyinga en Sharon Ong'awo. Hola, musini. Oyawra ahinya. Kawuono walimika. Ambe dwokro kamano. Chenro mar pok opogore. Anno kidhi nyime gi tijegi. Magi naluongo ni togo. Dong nyinge gi togo. Magi togo. Magi wolo kanye? Agole nam. Koro pok opogore ka bende ber kata mana kwa ng'eyi matut. Paul Otieno en ng'a ija kanye? Aja Ugenya. Matijini bende Ugenya mang'enyne joma tiyo ok Ugenya. Tijini tikure na mena nwa ketiye kapod atin kura be na chaka kodgi. Achaka gimino togo kamino ni. Kwanza togo mino ni en tich ma kata kanye pido loro skuli dala kucha. Pido kuduogo to mae tich. Mae tich magitiyo. Nikech joma waro giwuok maboyo boyo mopok na rubi wuok Mombasa. Wabende kwa anwang'o oda. Wawaro na kuro dala kuro. Makoro wacho ni togo kanichako higa mar 1992 nyaka sani mago higni 30. Donge kaloso ketiete tijini. Makoro nyiso kata mna ni mama dong be komo los gi togo mata no kuti matina kene moda. Ma osebudho no kel repair kora nwa kabide onyalo konya mino togo. To mabede ni ma olos gi Ford. Man hyacinth Ford. Koro pogruok ni kanye ng'at nyalo ng'inade ni ma mar togo to ma mar water hyacinth. Togo biro mabet green lakini mato biro brown. Mondo komo los gi togo kata mna gima neno ka kitimo nyalo mondo nyiso jakwara Mugajwang' ne nang'o mitimo nikech mondo togo bedi maloso kom nyaka ruye makare. Donge process basa mondo timo kanye? Nyaka pudhe kosepudhe. Ipudhe timoye chieng' kaka neno mage. Ma pudho ba moye chieng'. Kosemoye chieng' kosener kurake pile kaka opil mage. Kurako nyalo minore. Kure bad kom ka medo mana tegi medo bed motegno. Ineno kunjo kako ywak no. Oridore. Kuro kogonyre. Makoro bang' mano kisemine kamano ka ibaye kacha imoye chieng'. Bang' seche auchiel osetuge chieng' rieny maber. Bang' mano koro kata mna process mar loso kom muchako nadi. Ng'eni ji bende gombo kata mna ng'e ni kombe maneno kata mna kama bede ni. En kom ma otek ok onyal kethore mayot. Obudho. Process ne kuchako nikech magi kata molos gi togo kama neno ka nitie yiende moko iye kanye. Kichake process michake go en mokwongo omo yien. Aya bet piny ago frame mondi mokwongo. Frame mar kom. Frame mar kom. Ka frame osechung' kuro akikawo togo ibudo kosebud togo. Ibudo gi pi mondi mondo bed mayom. Nikech kowuok chieng' pod otwo. Kuro kosebedo mayom kosebude kuro akakuri igonye titwang'o kode. Moko nyal chot sama koro osebude gi pi. Kuro akomedo bedo tighten kabisa moko nyal chot. Bang' kosebude koro kichako ruye. Chakro setting ma pinyne ka kura kichak twang'e go. Koro itwang'e gang'o nikech okane kata mna ka nitie kata mna chumbe musumual ma samoro tiyo godo. Musmal ng'en kose twang'e musmal ne iye koro kinyal neno. Musmal gi iye koro ng'en togo Koro mage miruyo godo nyaka koro uruyo kurido. Kwarido nyaka rumbo lokre kom. Ng'eni kinde ka kinde ji koneno kata mana kaka mabede ni. Ji neno ga mana ni mar magawa. Kombe mabendo loso gi togo kata mana muloso gi Ford. Mago nego bed ni gin kombe mitiyo godo yo machalo nade bara kinyalo bana lero negi. Mostly sana kaka mar hyacinth ni. Mabede ni. Ji mang'eny ma koya hotel ahinyo gi kawo gi ahinya kech gimoro gi mar dadi ka gini hotel moro ji matek. Gikala neno ng'oto bendo ber go ng'ato kawe. Jomoko bende kawe to kete varanda ni balkon maduong' ka varanda. Bendo kete kare ka yiero. Ng'ato nyalo yiero macha, ng'ato nyalo yiero moro ni. Koro lure kon yiero ma ng'ato. Aken jaduong' Paul kapo nono ni iloso kata mana kombe gi. Kombe mondo ilos kata mana kombe gi inyalo loso adi odiochieng' kapo ni intiere gi togo motuo. Mane go ka en kuro na dwa lose ni kura chake na dwa lose. En odiochieng' adek nikech mokwongo en omo yien timo framing mokwongo.
bang' timo framing kawo wang' material kaseyudo material koro mar adek no koro tij koro twang'e nyaka kom tuo monde kom to koro akawo yien mosetwo koro agaga frame kosetwo ka frame en 1 day koro material bende kawo 1 day twang'e bende 1 day ma en 3 days mana kendi kitwangi mana kendi koso en kony nikech aneno kata mana ka oridre mana kendi in kende mitwangi donge ng'ata achiel ka kuro na aguro frame to ng'ato twang'e meno kuro apogre lakini ka en ng'ata achiel to ndalo adek makoro kusetieko twang'a aneno ka rangi moko bo wicho kendi kuonde gi buche rangi magi ma okawo wich kelia koro ok onyal neno neno koda yudo wich kelia koro ber rangi go kata mana mar mondo mi wich rangi kata mana kombe molos kaka koro gi water hyacinth ni ber mar wicho rangi en ang'o mede muda mondo daga ming'a mang'eny mondo kik okethre mapiyo piyo kata kopo ni in case no koth odhi koro koth ok donje iye ahinya iwinj ba jwet koth koro ok donje iye to koro joma nigi kombe aina gi rit mane mane be ni girito godo kombe gi mondo kik kethre nikech aneno ka en gimomin giwicho gi giwichi gi rangi bang' muda ka muda giwicho rangi wich rangi to biro neno kendo en manyien biro manyien kabisa to be nangine achiedh nade ok kos kata mane tich mabende otemone chakre higa mar 1992 higni 30 mosekadho gida achiedh nade mage museno kata mana kuneno nikech aneno kata mana kuneno ji mang'eny maloso kata mana togo kuondegi chiedh nade to bedo ga lakini kaka marwa ni chopo ndalo moro ma customer seche moko bedo matin sana January ndalo ma nyithindo tere skul go customer tin kochopo ndalo kaka kuro orango December kata dwe mar 8 kama customer seche moko nwang'o to kata mana joma gawa mantiere po Kisumu kan kitano na kuchigne gi donga to donga bende jolimbe mathoth bende biro ga maga achiel kuom jomoko ma ko biro to wanwang'o customer to ber nikech ang'eni mondo itim kum thuolo mar higni 30 nenore ni ber ng'eny dibed ni yuto mare ber sipuap beto onge en koro en yuto gnwang'o samo ber samoro bende en piny koro ng'ene tich miseng'iyo go ing'e koro kaka dach kode bende kombe gi nikech gi jobecho kata mana babede ne jobero samoro koro ng'ato penjo ni Sharon kacha penjnwa jaduong' Paul Otieno ni kombe gi to pesa di samoro gidang'io samoro ka gibiro kata mana donga kacha gineno gitiyo kaka uketo gitiyo nengo gi pesa di kaka koro mibetie no kaka man caution mano akawo $6,500 mano kuma achiel kaka en no to makoro rang'iny ma kaka mari ni bat maber moselosi kaka rang'iny maego kaka maego to en ga $1,500 to mabor ne ma nikech moko bende aneno ang'eni gibiro bedo ka ging'iyo kata mana tip kaka neno madiere motwang togo cha macha en $8,500 set mare 8,000 set mar adek no ma 5 seater cha to koro moro ne motwang cushion no masai no en kaka en complete mare no akawo ga $2,000 kene cushion ai kendo en chuma to bende ng'eni kata mana togo gi Ford bende giloso gik mathoth neno dheru ging'eny giloso gik mang'eny ahinya kene lampshade dong no ka lampshade macha Ford bende neno kapu bende oloso nyako dheru go take ni uso nade nikech ng'eni jakora muga jang moro samoro dwaro nyiewo gi kaka macha akawo $250 basket go akawo $550 to bende kene kitimo tiegruok bende itimo ne nikech ang'eni samoro jomoko penjo ni dho wath madunga kanyo kwa biro bende Paul Otieno nyalo konye samoro tiere rawera moro mapok oyudo tich kacha bende nyalo kata mana konye yor ka tiegruok ubira kendo mane maber malich ber utime nono kose chudo nitie nono to tek chudo nyaka bedie keche nono tek chudo nyaka kel chudo keche en madhi neno ber bang' en madhi neno ber ipuonje tich kaka ukelo mogo in isepuonjo ji adi nikech ang'eni sani nyaka bed ni ipuonjo dhano buora asepuonjo moko be nasepuonjo moko be sani moko be nodhi Nairobi ao kargi takeni dho wath madunga ka bende mountie kende kose iuso kata mana kumoro amora Kisumu ka mana dho wath madunga ka bigo e tach kai matie lakini nitie jowa moko be chago lake market cha Masai kucha to Nairobi to koro gitii mang'eny to bende koro inyalo mana nyiso nyakora Ramogi Tv odiochieng' ma kawuono kit pok ma bende itimo nikech ing'eni ma imbe diwacho ni nopuonji inyalo nyiso nyakora Ramogi Tv kata mana jik mane ma bende inyalo miye kata mana kotenre gi tich motimo anyalo jiwo gin jomoko ng'eni kaneno tijni to sama jomoko ng'eny gin jogo kokawe ke tich jomoko ng'eni kaneno kokawe ke tich lakini kuma tane tich ma ng'ato kong'eyo to nyalo konyore maber
Mana kwa tiko chenro makama, wachni mogik ne nyakoro mgejwang samoro bende nyalo chiwne gi namba ni mar sime ne joma nyalo dwaro kombe. Ka bende akene wuoro gi kata mana kopogre gi Kisumu ka. Bende nyalo oro ne ng'ato ka pono no dwaro nikech ang'e ni jomoko nyalo dwaro mar mondo bibed gi kombe go kata mne utegi. Namba mar simu en 0743 582 917 0743 582 917. Kata magi biloso go par. Magi to loso par, magi loso na kom. Neno gin mayom matiende mayom gi maloso kom. Mag par to gin magi. Mag par gin mosetegno makoro gin itonge to. Gina magi lakini gin gitegno gin sianda gi koro gin sianda gi olokre ateng. Ma kom to gino sianda gi rachar kama gi. Mabeti yomi mayom gi. To koro iye kanyo kuonde go onge kata mna thuondi lele nikech thuonde to nitie. Thuonde nitie na thuol bende ng'e kowinjo kama dhano dhie. Ubende ngino medo ringo ngin ngani samo kech thuol bende ngino kone ni bechech ubedo ringo kunyalo riti. Paul kwati ku wachni mogik ne nyakwara mugejwang le bedang. Ana wachen jok ma nyalo dwaro mondo ng'e tijni anyalo jiwo gi nyalo bira to an thuolo. Nyinga en Sheldon Otieno aja Siaya to watiyo tij chwecho Ipo Point kae to kawuono watwang'o mats table mats mikete dining table to kapok ichako tol watiyo gi water hyacinth to wan gi togo koro kawuono atiyo gi water hyacinth to water hyacinth kapok ichako tiyo kode to nyaka inyume pi kama mondo obed mayom. Kosebedo mayom iweyo for some time pi chwer then ichako role tiloso kode mats kitwang'e ni ma wan gi sample makorumo. Ichako twang'e sindan gi usi mos biwinye ma after some time to owuok gima chal kamae minyatigo table mats. Apart from mano waloso nyaka kombe gine baskets mang'eny malpogre. Gi mondo michak chwe to imako gikone gi usi kama tichako winye mos kaka dheni. En gima ng'ata nyalo timo ko amwa time. Gini mondo mi chwe to okawo some time. Mae gima achiel kuom gima tek loso kae. To in a day ma inyalo twang'o 4 kata 5 to korumo to wauso gi 850 each achiel kuom ginach olos gi water hyacinth koro gin quite expensive matin but still affordable. To kidwaro gi to inyalo make order kata inyalo biro yudo gi on display. Wa display gi kata waketo gi stock to ka ng'ato dwaro to biro to kawo. One of the challenges more face in sourcing materials gi kumigolo gi en kamoro ma dwa ng'ani gi chunye ma nyadhi golo gi. Loso gi also cow time. Ng'e tol ni en gimoro mita boro to mita boro no mondo mi ilose to it takes a lot of time. It needs patience. Another challenge mwan go jo county yuare kodwa kumantiere ok en karwa vile koro gijathagoga occasionally but we always talk waloso ga weche kodgi. The other challenge more face en gine samoro wanyalo dwaro funding from the county government mondo wa increase stock but jo county giketo process on hectic ma at the end of the day ma okinya end up ni okyudo funding ma idwaro no githeko so one gima inyo en capital constraint mane challenges mwan go. To kidwa yudo to wan Ipo Point Junction on our way to Dunga Beach ka en kuma ji mang'eny ong'eyo wantie Kisumu. Embuyu be inya yudo at Victoria Arts, Facebook at Instagram inya manyowa, Google be wantiere ma inya yudo go gikwa post ga online. Agero kama na inya kuom yienwa mar mondo mi ilernwa kata na kit tich mabendo timo. Ero kama na inya mana kama nyakora mugejwang iwinjo kendi mano toma Otieno mabede na lero nwa kit pok mar loso kombe rang'iny mabede ni gi rang'iny mobede ni lakini moberore nikech mara ne wacho ni osebudhe en kom mosedak kuom thuolo mar higni malach. Gikanyo makelo we giko mar chenro mar pok opogore mana tayi chenro ni nyinga en Sharon Ong'aw. Richard masani warad kendo juma mabiro.
Waterie golo machon. Ticha Beach, Sukus Owake. Kete Manaka kod Papa Vic. Ngoma Owake, wuok tich nyaka Ticha Beach, sapar gi dakika 15 odhiambo nyaka sapar gariyo. Epewe mag tuke mayero, hero mar adhula, kendo ipako gilo. Tudri kod James Opondo, japicha, gi Milton Ochieng Jaka Black, e pau tuke. Chieng' Ngeso ka Ngeso, chakre sa 8 odiochieng' nyaka sa 10, mana e Ramogi TV. Duond mine oseman. Representation mag mine osechako menyore. To sani, duond gini oseyudi. E lony kod lai mopogore opogore kaka siasa. Monego watim en empowering the women. Somo. Education mag nyithindo timore okang' machalo nade. Ohala mag joma mine. Wang'eyo ni mine nigi ting' matek. Kande ohala mag small and medium enterprises. Thieth. Weche mag tuoche. Nyaka watim capacity building wa network gi the health department. To kod mamoko. Jailieta kelo ni duol gi Chieng' Ngeso ka Ngeso sa 3 otieno e Ramogi TV e chenro mar Mine Wacho. 3, 2, 1. Ngeso ka Ngeso chakre sa 3 okinyi en seche mag Wayudo weche mamoro nyithindo kaka Talanta, Tuko full time Kimaso, Sitendawili, koda lunga. Pasase. To chenro ok nyal bedo chenro ka onge sigana, Kanwa sigani mamitna. chuo gik moko kod tedo. Turu kodwa Ngeso ka Ngeso ka wan gi Lox Ponde kata Lox P, Josephine Achieng kata Josephine Jos, kod Ansali Kosgi Odhiambo kata Kihero Sally the Queen. Wanero Ngeso. Namringo tonge dereba. Gweno onge lembe kipado lembe to dongi pado mana. Yawa. Tugo manika. Kata indunja odi chweto poka wuoyo. Mor kod nyiero manika. Magaldem kama mashori. Choke. Abito! Gwenyruok mag weche manika. My friend, I'm not your Kanusi. Jatelo report achiegni kelo ni. To nitie nyarkochia. Abenyi why are you meandering in the compound? Miyo maseto mor. Okabil ga gigo, ano jakanisa. Kendo ni kod chia. Oka luongo ji. Mae kik bai. Logic. Nyarkochia. Sa 1 gi dakika 45 mar otieno, Ticha Beach, mana e Ramogi TV. Lwasi mar ohala osebedo kalokore, keto mwandu bende osekawo yore manyasani. To ginang'o manyaka ing'e kapok ichako ohala? Kuonde mage minyalo kete mwandu? Ramogi TV biro yango ni kit ohala, kaka itimogi, kachiel kod yore mag keto mwandu. To ok mana mano kende nyakoro mga juang, bende wabiro twak kod yawuoto nagi kod nyonagi matimo ohala, maweg kembe, kachiel kod mago man kod lony e keto mwandu. Mana e chenro mar ohala gi mwandu e Ramogi TV kod an Lydia Okeyo. Chal nade? Chal ka gimihum kaka ng'iyo sim gi pacha te? Kiki hum ahinya. En mana ni asebedo e story ahinya. Mana kaka rali manyochacha ne chal ka gima ne an kanyo kane otimo. Kendo kane iyawo chiro manyien ne chal ka gima ne an kanyo. Sama ne imiyo welo mapacho ka nengo mogonyore nam chumbi ne antie. In bende inyalo bedo e story kamora mora. Download mana Citizen Digital. Bed iyo ng'ala manyime gi weche manyien ka gi tuch kod gik mamoko ka gi timore kendo opogore pacho ka kod pinje ma oko. Download Citizen Digital. Citizen Digital.
Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. Nyako Ramogi Ajwang' ageno no kinyi mari dhi mbele e yo mabera kamora mora ma intiere koyo nitiere ageno ni fundori makare mar mondo mi koyo kik kelni achiedh nade kata tuo mora mora mana kaka ineno en mana dakika maderoma 7 kende tok saa 3 mar okinyi mabende nyiso ni chenro mar mbako romo mana kaka ineno ochakore gi sani ka bende okinyi makawuono wachako kod wach mar masira kata wach mabende mar lit mabende otimore e gwengego mag Ruaka mano e kaunti ma Kiambu okinyi makawuono lipot mabende donjonwa nyaka sani